okinyi makawuono. Ka wachako kod mani ito boke mar abiriyo mano mar gazedni ka bende koro weche mag siasa ema podi sani koro timo newa e pacho kae. Kata ka wang'iyo ito boke mar auchiel mondi Edwin okinyi makawuono. Raila mano jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta sani koro wacho ni jalupne mano William Ruto mabende wacho ni ne en jalno ma ponono ni kelo gwenyruok matin e kindgi. Noweyo tich kendo noweye gi tich en owuono kodhi ponono e wechego mag siasa. Ma koro otemo yango gimomiyo gisebet ko giwinjre gi jalupne. Wacho ni jalupne noweyo tich. Koro dhi manyo kako nyalo campaign mondo embo bed jatelo. Uhuru temo mana nyiso ji ni an okagwera gi jalupna nono. Mae gimomiyo ok wawinjre. Na miye tich to nokotiyo. Tapani man gima osebet ka ji wacho ni kata pend chike ma Kenya onego ng'i kaka inyalo losi mondo tije mag jalup jatend piny Kenya oyangre ma ok obet ni nomiye amiya. Kidok korka Ruto bong'isi ni an onge gima nomiya manok atim. To bende weche makamagi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nowacho e kinde ma bende ne entiere manoloso kod mago jodak ma Kiambu. Aka bende odiochieng' manyoro nowacho ni en owuon oseikore mar weyo telo ne ng'at machielo. Ka bende nowacho kanyo noseikore mar chiwo sword ne jalno ma bende biro kawo telo kowuok e lwete. Kata kamano ne ochiwo siem mager ni sword makamani inyalo tigodo mar rito ng'ato kata inyalo tigodo mar nego ng'ato. Kaluwore ni nowacho ni sword chalo pala mang'eto koni kod koni. Koro jopiny obeda motang' e kinde ma bende giyiero kata gintiere yiero kata gibiro dhi e debe mane yiero maduong' ma higani. To kineno ka nodhi Nyanza koro wachne nolokore. Koro nokong'isgi kaka ne gisebet ka gitiyo gi Ruto kata gik ma wachore gi jomoko e wiye. En koro nong'iso mana jo mae gwenge ma Nyanza ni mondo giwuog oko gigombulu. Kech king'iyo Nyanza kaluo counties 4 mag Nyanza wan gi ombulu maromo 2.1 million. To kok wawuok oko mwagogi to ok gibi konyowa kata matin. Bende counties mag Nyanza kone ma wachore ni gin gwengego mar Raila nitiere kod mbi. Omiyo ojiwo jopiny ma kono no bio wuog oko karom gi olutombulu. Ito boke mar abiriyo asani koro Raila bende koro nyiso jalup jatend piny Kenya mano William Ruto ni owere kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mar mondo mi gibi girakre kigin e debe. Ka bende wacho kanyo ni sani koro Uhuru Kenyatta wuoka e telo kendo gine ma gibiro rakore e telo. Aka bende Raila nosingo mar loko piny Kenya kata mar kelo lokruoge makoni kod kocha e piny Kenya e thuolo mar ndalo 100 mokwongo kaponi oyombo yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Ineno kanyo ka bende Raila wacho ni Ruto nigi ich wang' kendo jopiny onego bed motang' ka giyiero ng'ato ma samoro nyalo bet gi ich wang'. Koro koko kata gwandruok mosebene lela kinde Ruto gi jatende koro miyo Raila thuolo mar campaign kech koro ngiso gi bani dongo en ng'ama iye wang' kiku uyier ng'ama nyalo bet gi ich wang' machalo kamano. Adwani wadhi nyaka ito boke mar adek kalore ni mabende en achiel kuom gigo mabende gazedni amano ma The Standard omenyo okinyi makawuono kama bende ji 7 no wang' kata nitiere udi mabende notia e mach amano e gwengego mag Turkana East mabende omiyo ji 7 owito ngimagi. Wach mabende lit ahinya kalore ni monj makamano otimore. Jogo mabende notimo monj makamano nochopa kacha to tia mach e utego maonge gimoro amora mane gikwalo. Wach mabende mako chunya ahinya kalore ni sani ji ochomo yiero to weche makamagi katimore ponono jogo modak e gwengo nyalo bedo kata kod luoro mar wuok oko dhi luto mbulu kanyo kochopo tarik 9 dweni. Yes, gwenge gi okosebet gi tulo makinde ka kinde. Ok en mokwongo ni koro kawuone ka gichako dhawo. Omiyo gimonego bed ni piny owacho koro timen ni bunde ma usre ausa ka wuok e pinje maoko kata ka donjo gwenge ma Turkana, Pokot, Samburu. En gimonego kawne onego mi maino ahinya nikech ji biro medo negore kama. En gima yot, en gima jo dhot achiel kwalo jamni konchiel to nego ji. Jo dhot moro ni be koro pango kendo dok kendo nego ji kod. En gima chalo
Inge volleyball ma ng'ato savo koni to ng'ato duoko koni. Kata kamano migawo ma bende ochung'ne arita e pacho ka onego bed ni atimo nonro matut mar yango jogo ma ponono notimo maundu kata makama e gwengegi mag Turkana is mar mondo mi jopiny makono obeda kod kwe ahinya to sani ma piny Kenya ochomo yiero. Ka wadhi mana mapiyo piyo Edwin ito boke mar 4 migawo mar somo sani koro odiochieng' manyoro nolanda ayanga nonego bed ni loro skunde ayanga kochakore kawuono. Iseoro fea kosepodi kaka janyuol? Mago timore kodwa marach, lakini ok ang'e ni ne gichope wachni mayot kamano nade nikech skunde ne ok ochano loro mapiyo kamano. Ineno ka moko kuom jotend skunde ywak ni kata chiemo ma ing'iewo ma nyithi skul chamo ok pang gi dala chiel. Koro ka gin ne giketo ni giloro tich abich to ng'iso ni loruru kiny. En lal king'iyo chiemo ma okan nyalo lal. Fare ma koro idwa or ng'eni yawo skul gi loro skul gin gi garama gi. Ok yawa skul ni ichalo ng'ama obukore ka ji oloro ni nyithindo kinyepo kiny. Bing'eni tinde ji duto gin jonyuol ponono kata wadu moro somo kacho osegoni simu mar mondo mi ior fare gino ma bende jonyuol mathoth oyuaga ahinya kalure ni bende nitiere janyuol moro ma bende oyuak ni e kindego ma bende notero kata nyithinde skul kacha notiyo koda pesa mang'eny ahinya kotero nyithinde skul to odiochieng' manyoro orni nyaka nitiere skunde ma bende ne oro ote machuok ne jonyuol ka bende koro ing'isi ni orne nyathini fare ma bende obiro duogo godo ot kawuono. Ngikruok ma kamano ne waneno ka Kupet bende okwedo weche ma kamagi ka koro giwacho ni ne onge winjruok makare kod jopuonja e kindego monego bed ni iloro skul. Par ni bende olor skul kata iloro gi ayanga kochakore kawuono kendo jopuonjre ibiro ng'is ni kata onyisgi ni gibi gidog e skul mano tarik 11 dwe mar 8 higani ma en odiochienge 2 kende manotoka yiero ma bende wantiere kod geno ni yiero ibiro tim e yor kwe kendo nyithindo kata chenro magwa mag ngima biro dhi mbele e yo makare maonge chochni moro amora. Ito boke mar 5 Edwin. Aka wanyalo mana ng'iyo sani koro duond burano mar UDA sani koro lieko ni tiyo koda manual register kata register matching nyalo miyo kata nyalo kelo yot e kwalo ombulu mano e yiero maduong' ma higani. Ok ang'e adieri mang'eny ahinya wachno en mana ni bedo ni register matching ni kanyo bende ni wacho ni nyalo konyo mondo jogo ma ok nyal yudo nyingi mayot e mashin kata ka masinde ka ok otiyo te ka koro in gi kama inyalo dhi. Omiyo en pand Kisii ong'ado koni gi koni. Koro bedo ni UDA wacho kama ok ang'e ni gia kanye gi wachni. To kata kamano mondo kel register matching ne wachore ni ng'ato nyalo bet ni lwete ok somre mayot kata kuonde moko nyalo bet ni masinde go ok otiyo mayot. Koro yo ma odong' kende mar dhi ng'iyo ni to in jagombulu to be nyingi ni e register. Koro UDA to korka korgi giwacho ni tiyo kod register matching no nyalo miyo kata ponono jogo ma mano kuonde luto ombulu nyalo luto ne jogo ma ok odhi luto ombulu to bing'eni register matching cha kata ka wang'iyo en kose many nyingi kacha to nego bed ni ing'ade kod rula ma nyiso ni iseluto ombulu. Kata kamano weche ma kamagi apod gin weche go ma bende IEBC nego bed ni noneyo makare. Par ni bende kochakore ayanga odiochieng' ma kawuono aduol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC abiro chako tero mago register mago voter register e kuonde luto ombulu mago maderoma 46,229 mayudore e kor gwenge duto ma pacho kaka lure no migi thuolo mar timo kamano e jumachiel mano motelo ne yiero. Edwin ka wadhi mbele ka wanono mana gazet waledho mana moko kuom gigo mabende omipeka e gazede mano mar The Standard okinyi makawuono aka sani koro jalup jatend piny Kenya William Ruto sani koro wacho ni piny owacho ponono nyayo wechego mag tulo e pacho kae kaka gino mar mae loch manotok yiero mar tarik 9 dweni. Magi koro ndalo mogik. Wanyalo wacho ni gin propaganda mitiyo godo kose nyalo bedo ni gin adiera kata nyalo bedo ni gin propaganda. Onge gimwanya wacho ni adiera kaluwore gi ng'ato ka wacho ni dhaw bro wuok ibro kel dhaw polisi bro ng'eni state sponsored chaos tiende ni piny owacho ema koro golo tulo gi ji. Ok ang'eyo ni mani gadier maromo nade to mana kaka ng'isi ni ma ndalo mogik koro gimoro nyalo wachore sani en mani jotelo gi onego bed motang' matin nikech nitie gik ma kiwacho
to nyalo nyayo tulo makata samoro ne onge. Koro wacho ni piny owacho mabro nyayo tulo ma koro bro miyo koyombi. Okadwa wacho ni en tho mar japi, ng'e tho mar aora ma piteri, koro imako gimoro amora gime yude bath aora, koro nyaka imaka ma. Kata kamano ito boke mar 9 mano jatenda piny Tanzania machon mano Jakaya Kikwete sani koro obiro telo ne timno mar East African Community mabende biro bedo akanono chal mar luto mbulu e pacho kae mano kochakore mano juma manyien ka bende geno ni gibiro bedo e pacho kae nyaka chieng' tarik 12 dwe mar 8 mano mahiga ni kinde mabende gitemo nono kaka yiero dhi mbele e pacho kae. Magi gidhi bet chi dhano 50 jotelo madongo machon kata ma ng'iyo kaka wada timo yiero. Ahinya magi gin ga welo ma seche moko wacho ga ni ng'eni Afrika kae wendo ko bire ot ontie kaka itimori. Koro welo gi samoro ok ne ga ahinya gik matimore. Kata in ka wendo bire odi wacho ni pando dugi. Okidwa ni wendo one gino maponono timore pile ka pile. Ka bende ineno kata ka Jakaya Kikwete opuoyo piny Kenya kuom bago yiero e yor kwe. Mano ka bende obiro telo ne timno mara joneno maderoma 50 ma bende biro bede pacho kae mar neno ni yiero otimore yo makare. Ageno ni gibo bedo welo ma wenge gi riek, welo ma neno gik ma opande. Mondo ka gibed ni ginyangiso ni to yiero dhi nade, adieri mar yiero kaka notimore. Ato jogo mabende biro bedo kata kaka joneno mago tingo Election Observation Group mano ILOG ama bende ochung'ne kwedo kata kedo kod tulo maponono nyalo muocha mane kindego mag yiero. Wantiere kanyo kod NCIC mano duola mariwo wi oganda kanyachiel ka bende migepe mamoko wantiere kanyo kod uchaguzi mago kaachiel kod Kenya National Commission on Human Rights mago mana moko kuom jogo mabende biro neno ni yiero mara tarik 9 dwe mar 8 higa ni otima e yo makare. Ni ito boke ponono ntiere wach moro momako wang'i ito boke mara 9 kanyo. Maro 9 aneno kaka Kalonzo temo nyiso Ruto kanyo ni owet duokore gi jatende kaka duokore kode no, nikech Kalonzo bosebet jalup jatend piny Kenya. Koro ng'eyo wacho ni en kane en jalup Kibaki ne ok duokore gi Kibaki kata matin. To be king'iyo mos wach mar jotelo ariyo magwandore go, gino miyo picha marach kaka jo Kenya, nikech sani koro kimanyo tich e pinje maoko kata ka benin ja Kenya modak e piny maoko tingiso ni un mane kaka utimoruga. Koro ngeni nikech gin jotelo, gin joma wan kaka jo Kenya mago joma miyo ranyisi e pinje maoko. Koro Kalonzo ni kare ni jogi okonego ogwandre kaka gigwandre. Ito boke mara 10 mano magazine ni mar The Standard mana mapiyo piyo. Sani koro gwengego mag masawa mar piny Kenya mano masawa mar piny Kenya kata Mount Kenya. Sani koro wanyalo wacho ni siasa bende koro donjo kinda jogo mabende kata mano siasa mar ng'at mabende biro telo ne gwengego mag masawa mar piny Kenya. Kalure ni jatend piny Kenya masani mano Uhuru Kenyatta tok higni 12 mar bedo kaka jatenda jogo mag Mount Kenya sani koro dhi wuok e telo. Ka sani koro wenge duto ng'iyo Gachagua kaachiel kod Karua mano jal mane mabende dhi kawo telo kowuok e lwet Uhuru Kenyatta kaka jatend jogo mawuok e masawa mar piny Kenya. Mano en adier kabisa, nikech ng'ama oyudo bedo jalup jatend piny Kenya yiero ni giduto gi ai masawa mar Kenya, to nikech wang' ni gionge gi ng'ama laro kom maduong' bedo namba 2 no mane kore ng'ama dhi bet gi mbi mogik kata moingo jotelo mamoko e gwengego. Omiyo bedo ni ji ariyo gi koro sani ng'ama chung' e toke mane ng'ama koro nyalo bedo jatelo mar masawa mar Kenya ahinya te yiero mabiro mambele go. Bende wantiere kanyo kod jotelo mano moriwo Peter Kenneth mabende ne jaod bura machon mano magatanga. Sani koro en korka kore wacho ni Karua ema biro bedo jatelo margi kalure ni en emodhi bedo jalup Raila Odinga ka entiere kod adiera ni Raila biro yombo mano e yiero mar tarik 9 mar dwe ni. Justin Muturi mabende en speaker mar od bura mamalo en sani koro wacho ni Gachagua
kata jogo mawuok e gwengego mag masawa mar piny Kenya nitiere kata siro motegno Gachagua ahinya to jotelogo mabende wuok e oganda dhot mano mar jogema ka bende wacho ni sani koro Gachagua nitiere kod gweth margi e kinde mabende koro gidhi e yiero ka bende gin kaka jo-Kenya Kwanza giketo geno margi ni Ruto ema biro yombo. Maoka Maore mano jaod bura mano ma Igemba North en bende wacho kanyo ni Karua ema biro telo ne jogwengego mag masawa mar piny Kenya. Ena siasa mar wanyalo wacho ni magi kore siasa mag dhoudi. Kila ng'ato yuaba na kore. Anyako na muge juanga ka pok wadhi mbele kod nonro mar gazeta ang'isi ni walidho ni alidha moko kuom weche mabendo mipeke gazeta mar The Standard kachiel kod Daily Nation. Gie thuolo ni yiena mar mondo mi akaw yoyo matin toka yoyo marwa wabiro duogo wadhi mbele kod nono ni gazeto kinyi makawuono kikidhi mabor. I will vote for Baba and Martha in the forthcoming general presidential election because the progress and the safety of our country depends on the implementation of the Constitution. This coming general election provides us with the only opportunity to achieve that which we always sought. That is the end of second liberation so that we can get into the threshold of the third liberation. This is Raila's moment. This is Kenya's hour. Because in Raila Odinga's leadership, we are supporting a patriot who has fought for many years for Kenya democratic space and for social justice. Tunajivunia Kenya mpya kwa kuwa tunaelekea katika kubadilisha nchi yetu kwa upole na amani na ustaarabu, na ninawaomba na ninawasihi tumpigie kura kiongozi wetu wa chama cha ODM na ambaye ndiye kinara wa Azimio, Raila Amolo Odinga. Vote Azimio. Vote blue. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Jalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, donge udwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo? Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga Gi Oyugi Magwanga Eten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Ni
aje. Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Edwin Okoth ka Nairobi. Ma Ramogi TV. Chiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' mondo wadhi mbele kod nonro mar gazeto kinyi makawuono waselidho ni gazeta mar The Standard. Gi thuolo ni wadwa kawo thuolo makende mar lidho gazet mar Daily Nation. Mana kaka asenyisi okinyi makawuono antiere kod jafwambo marwa mar wechego mag ohala Edwin Okoth ka wakawo thuolo makende mar nono gazeta mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Edwin, ka wadonje gazet mar Daily Nation, wach mabende omi peka e Daily Nation kae gi penjo President Raila ka bende koro giwacho ni en sani kata oyo. Kaluwore kod bende nitiere ikruoge makoni kod kocha ma bende itimo bondo kocha. Kaluwore kod wachno mar gero apaya. Wach makamano no komi peke ito boke mar ariyo. Amano mar gazedni mar Daily Nation okinyi makawuono. Sani koro iwacho ni bondo readies for Raila presidency. Kaluwore kod kit kaka ibero apaya madhi kuro kaachiel kod keto ikruoge makoni kod kocha. Mano ponono ka Raila oyombo to biro yudo ka lwasi makono sani ber. Bedo ni geno sebet mamalo ahinya to higa mar 2007. Koro wachore ni kipimo siso mane nitiere higa mar 2007 gi siso mantiere sani kore majini gi geno mogik ni Raila nyalo bedo jatelo. Ma okang'e ni koro mae nafas achiel, mae risasi achiel mane wacho nodong' cha. Koro warito neno dong' dala uchiel kende. Akabe ni wacho no osetemo nyadi 4 to osetamore. Mae mar 5. Kapo nono yombo to biro bedo maber. To kata kapo duantiere mane ito boke mar 3 kanyo bende nitiere akaka kori wacho ni which way it goes. Kodhi kumora mora kata kodhi nade. Kalure ni Ruto kaachiel kod Raila gitegi na Nilots. Ka Ruto yombo to podi Nailot ema biro bedo jatend piny Kenya. Ka Raila yombo to en be obiro bedo podi en Nailot. Kaluwore ni Raila en Nailot ma bende wuok e plains to Ruto en Nailot ma wuok e gwengego mag got. Kata kamano magi mana ikruoge ma bende iketo makoni kod kocha mano motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8 mano mahiga ni. Ka wadhi mbele Edwin e ito boke mar 4 bende pod gin mana wechego mag siasa. Ka bende jatend piny Kenya e kinde ma bende ne entiere gwengego mag Nyanza nojiwo jogwengego mag Nyanza mar mondo mi obi owuog oko kar rombgi mar mondo mi gidhi giluto mbulu ne Raila. Ikine ma bende ne entiere gwengego ka bende no dhite nono chala mar projects mago mag dongruok e gwengego mag Kisumu. To gima ber ni odhisa maber mokwongo ndalo makoro yiero ni machiegni. To gi chenro mag dongruok moko manya bet ni osebet ka samoro leo matin idhi chwal gi mapiyo piyo. To otene maduong' sani en ni mondo ji owuog oko mondo go ombulu nikech bedo ni in kode dholuo mar gini wasekawo ni gine apani embo otemo golo ni
koro wan wang'eni wasekawo aneno ka bondo osechak los maber gini koro ni dala wan koro wametha en chiengo kura lakini wadhi amadhe meka mokare arita ne kakilande nyaka ng'ato wuogi madhi luto mbulu. Aka bende moko kuom project ma bende ponono telo mar Uhuru Kenyatta osetimo mano e county no ma Kisumu antiere kanyo kod chendono mar gundho mano dho wath ma Kisumu kata Kisumu Port ma bende notim kanyo kod omenda maderom bilion 3 wantiere kanyo kod melino mar MV Uhuru mano mar ariyo ma bende no kanyo ka oket kareyo makare kachiel kod dongruoge ma koni kod kocha ma bende ponono telo mar Uhuru Kenyatta osetimo e gwengo mag Kisumu. Anyalo wacho nyaka ne mosruok bede kinde kod Raila Odinga, mosruok ma bende nokelo kwe mathoth ahinya e pachoka. Edwin ka wadhi mana mapiyo piyo to boke mar 6 sani koro itimo tem pogruok moko e kind Raila kachiel kod Uhuru kod jonyuolgi ka bende koro ipenjo kae ka bende Uhuru kod Raila otemo mara ponono tieko gwandruok kata richo mane wuonegi otimo e kinde ma bende ne gintiere telo. Ma en penjo ma apani duoko ne nena nikech bedo ni wuon kata Uhuru Kenyatta wuon gi kano dhi e Kisumu higa mar 1969 ne nitie tulo maduong' ahinya ji nonegi nyaka to kineno kaka Uhuru wuode koro nodhi nyoro to en ng'ama ni rwako ji omor kode manyiso ni moko kuom adhola manitie tapani gisetemo kaka ginyalo chango. Chon bende Raila kane dhi masawa mar Kenya noken tich mayot nene na koko kendo nube noluor kata dhi sani kano dhi to en ng'ama rwako en gi jalupne bende mane gwenge ma masawa pani igni osekalo mang'eny ta gisetemo chango adhola machon. Ito boke mar 7 podi en mana wechego mag loro skul kochakore odiochieng' ma kawuono mano kalure kod chik ma bende jatend migawo mar somo e pacho kae mano George Magoha nogolo yango odiochieng' manyoro ni skunde olor kochakore kawuono kendo jopuonjre biro dok e skul mano kochopo tarik 11 dwe mar 8 higani ndalo 2 kende atoka ayiero maro. Edwin mitanitiere wach moro machielo momako wang'i e gazedni mar Daily Nation kapok waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Kanena ahinya pani en mana gi weche mag mogo maneno ka tok gazet mar Nation kanyo oboke mogik iwacho ni moko kuom jogo marego mogo nikech piny owacho nowacho ni ka giuso mogo ofuko mar kilo 2 siling 100 to piny owacho miyogi siling 105 ewi ofuko ma giuso no. Koro gin kane gisekawo pesa koa kuom piny owacho to gipando mogo. Ma koro mane aneno ka Munya nowacho ni gisechako timo nonro kendo gibiro kawo negi okang' makare nikech ok dang' bed ni pes jopiny pes omenda moa e piny owacho monego bed ni miyo jopiny fuong'ruok mondo ging'weny kuone yo mayot. Koro jomoko kawo pando mogo no. Omomiyo sani wan gi nok mar mogo. Anyakora Ramogi Juang'a gi kanyo e mochopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono kane walidho ni alidha moko kuom weche ma bende omipeke gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard kane antiere kae kod jafwambo marwa mar weche mag ohala Edwin Okoth. Gazet momori okinyi ma kawuono e kin Daily Nation, The Standard wantiere kod The Star kachiel kod Business Daily bende inyalo dhi inyiew ibed piny isoma e yo makare. Ka kamano yena mar mondo mi akaw yoyo matin tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro kod twak mokwongo e chenro mar Rupenya. Kikidhi mabor imedo mana kete e Ramogi TV. What makes a woman? Is it her character that emanates from her voice on real issues? Is it her fight for change? Her persona? Her pursuit for greatness? This country has had its fair share of great women. And now, we have a chance to place one of our own, Mother Karua, tested, qualified, and ready at the very apex of leadership. My name is Sabina Chege, and on 9th August 2022, let's vote for women. Let's vote for Kenya. Vote Azimio la Umoja. Form ni baba na mama. Inawezekana.
Wakenya wenzangu, tofauti ya Raila Odinga na wapinzani wake. Raila Odinga ni mtu mwadilifu, mtu mweka ahadi, msema kweli na mtu ambaye akisema atakamilisha. I am looking at a corruption-free country where my future is guaranteed as a young profession. Baba is going to make a serious economic transformation to this country and it will never be the same again. And he's the only person mwenye ametuongezea 10% kwa hii Kenya ndio tuongeze position zetu kwa government. I'm voting blue, a symbol of prosperity. Because it's the best government. Hii itasaidia wa mama on side of health, food and water. Kitu Kenya inataka ni rao, wengine ni kututupisha mbao. Hatutaki viongozi mbwakni. Don't trust the Mago Joma Chapni. Raundi tunachagua baba, tunachagua Martha Karua. Wakenya wenzangu, inawezekana. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka, kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Juma Kani Migori, ma Ramogi TV. Mana kamano nyaka Ramogi Jiwanga bang' nonro mar gazet mabende okelnigo gi Joyce Oduor gi sani koro adonje kidieny machielo twak mokwongo e chenro mar piny kabedo duchi makawuono kodong' mana ndalo 6 kende to oganda pacho kaendi wadhi e debe ratilo yiengre kuom ng'aw kiny makawuono en mana weche mag siasa ema bende pod wabiro mana goyo mbaka siasa mane gwengu chal nade campaigns chal nade parni chieng' tarik 6 mar dwe mar 8 mano chieng' ngeso mar jumani ema nego bed ni josiasa duto te mantiere kor gwenge mopogore opogore e pacho ka tieko kar timo campaigns mage ka bende jo Kenya dhi timo yiero chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani miyo kiny makawuono adwaro mana twak kaluwore gi chal mar siasa e kor gwenge mopogore opogore ka bende e studio kan kenda Okiny makawuono antiere gi Omulo Junior wuok e
duond bura mar ANC makoro mano en duond bura mabende nitiere e kweth mar Kenya Kwanza. Omula rwakni machiegni. Kamano. Kopogore go mulo june nyakoro mgejwang bende okinyi maka wuona yudo thuolo makare ka bende nitiere gi Jaoko Oburu. Jaoko Oburu wuok e riwruok mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jaoko in bende rwakni machiegni. Ayo ya yo Kenya nam erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Pani nyakoro mgejwang bende nyalo bedo kodwa e twak makama kioronwa ote magi. Pachi kaluwore gi thuond wacho mar okinyi ma kawuono. Namba mar ote machuok 3:600 mbui mar Facebook kaka pile iyudo wa achiel kachiel mano Ramogi TV. Abinyalo tudri kode mbui maga duto te koriwo Facebook, Twitter, mano kod Instagram iyuda @SharonOngao. Omiyo okinyi ma kawuono nitiere kata mna penjo ma penjo kuom jopiny. Mul kata mna kachako kodi. Ratil mar siasa kata mna siasa neno kachal na degisani. Kapok adonje siasa, mor ka neno Jaoko nikech Jaoko ne en chairman mar ndalo mane wan kod NASA. Ne wan gi miluongo ni NASA Young Tax. Koro en mano chung no jende to na chung ne Nairobi ka. Mar ariyo aneno ka magowa no bukore ni oloro skul koro ingene jam ngeny. Ji riore jonyuol moko noko jipanga. Kech ngene sama wacho ni kiny to kiny no ingene nyathini ni kamoro koro pok ing'e kaka ringo. No mako gige buok. O mako gige buok. Lakini kwa donje siasa en kako ringo no wadongi ndalo matin. Sani koro gik ni koro imanyo kura ma itemo dino kari. Dino kari mondo yudo kura mang'eny. Kasi di ka opponent ni bi manye kura mokinya yudo matin. Koro sani mane kaka siasa ringo sani. Jaoko kaka ni liet mar siasa nene nade sani kata mna gweng miwuok e campaign sitime yo machalo nade. Ya reu kendo yokenam erokamano. Abe amor nini. Chaka ni makoro mar reunion. My reunion. Ingeni amor ka ma odichinga mokwongo biro Ramogi TV. Machiegni. Awinjo ber ahinya nikech ingin magi igi kodongo kaka nyithindo ingin wadonge od Jaramogi. To ineno lweny madhi mbele ma Jaramogi ma ito jakom. Wiru ka kedo ni mondo dhano bed gi thuolo mar mondi wuoyo kaka maonge ng'amu tami loso. Iwinjo kata ka ginene president ne ngiso Ruto gine ni wana an aonge kodu gi wach to kata ka chope mano wi anya ema ni ema pimo ni thuolo mar bedo kaka wabet ka sani kor waloso kendo waloso ma gi dhowa waloso gi dhowa kendo waloso gi jokanyana koro wago mbaka mar siasa kaka pinchal eno kaka sani wase wuotho e gwenge mang'eny an kaka Jaoko an jatend gimiluongo ni machane NASA Young Tax sani atelo ni Azimio Young Tax jo waluongi ni Young Tax nikech ing'eni wasekalo 35 to vijana ne pod gitamre ni wang'ni nangiso gi ni wang'ni un mutel ne gini gaje ni wan kaka omulo nyalo ngiso ni an ang'ama awuotho moriere an ing'eni ae family mar Jaramogi ka waonge ga gi grey shades ena kaka eno kaka toke e kaka wadhi mbele jok moko wacho ne gaja kom ni ogoni gibiri siasa ngi wacho madira mang'eny ya komo ko ero wacho weche mani ni ungisi left to or the right koro to sani kaka wasewuotho kada ginene Sunday no one like Kipia asibiru ka wuotho mang'eny e gwenge mag Central ka to iyudo ka piny olokre wang'ni onagi onego ng'e ni piny oyie ni mondo onagi otel koro ginene penj ni kuomwa wan ma koro nyaka wawuok karomba wane ni wanyumo ombulu no wan kaka wan joma koro oseyie ginene piny oyie kod wakako nagi Jaoko seni mane kuma piny ochope isechake adoro gi penja koro mulo gini kaka mana we walose kata mna kapok wadonje kata mna iweche kata mna jochung' mopogore opogore walose kaluwore gi duol mochung' ne weche mag yiero mag IEBC waseneno ka gibedo gi rombe mopogore opogore odiochieng' manyoro bende na gibedo gi rombe gi ute fwamba ahinya mawuok e pinje maoko bende par ni odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Jwang chakre odiochieng'
ma kawuono nego bed ni ing'iyo po nono ni isendikori kaka jalut ombulu kata oyo okang' ma kamano noselando. Odiochieng' manyoro IEBC nolando ni wang' ni lendo ka gibiro timo e lela kopogore kata mana gi kinde mosekalo. En gima ni kare kabisa nikech mane kaka katiba wacho. Ing'e ni ker onego bed ni ka chamo muma to chamo muma sama chieng' nitie, ok ni gotieno. Ing'e ni moro mane okel gotieno cha en mar kuo, to mano wang' ni waonge go. To kendo gima mor gi IEBC ni IEBC wang' ni owuok oko kendo giwuok ayanga kech otemo keto stakeholders, joma political parties, presidential candidates, imiyo gi briefing nanyiso kata mana last time kana wadhi ilongo ni simulation of result transmission ne ginyiso maber kaka result ibiro ter, kaka owuok e polling center, kaka idhi go picha, nikech ng'eni wang' ni kura ok en moro mane ikete kaka text. Ng'eni ndalo cha kani ikete kaka text to polling clerk kandika koro ka en 100 ng'ato nyalo kawo 1 to keto 4, lakini wang' ni yudo ni form cha igoye picha obedo scanned e KMS kit cha tiore. Koro gimane question mane wapenjo wan kaka Kenya Kwanza no penjo ni to backup benitie. Nchi neno ka ndalo mancho timo debate nja olorno stima. To koro ngene mago loro ni stima kolal to koro loro onge nikech no lal ang'o miyo lal mana sa debate. Koro no penjo IEBC ni kopo ni stima olal to udhi timo nang'o, to nigi nyiso ni gin gi backup. Koro explanation magisemiyo wan kaka Kenya Kwanza wamorgo nikech gisebedo ka gien gauge. Koro magi onge liet moro makelo nwa ni nitie kaka shida nitie korwa koni. Makoro uyie koda wan wayie gin gi krok makare kendo wayie go kabisa. To ino jaoko bende higi IEBC gi sani kata naka kwa dongi ndala auchiel to adhi yiero maduong' par ni bende otese mogik bende chope pacho kodiochieng' makiny mago mag luto ombulu mago ne tend piny Kenya. Erokamano amor ka osipe yoch ni IEBC no unuye kode. An kinda sani asewuothe gwenge wakata siabe no ntiere mamichiegni. Riwuothe gwenge kaka par. Ma mogik ang'isi no an Laikipia mana Ruicha. Laikipia kuno ng'ato nowuok bowacho. To mana makoro okwan okonjulu ni Chebukati ni ka wang'ni kakidhini kitugo gi kuch jo Kenya to wadhi dei to kendo kwa dei ni warito mondo chike modei japiny madhi dei mano wanoko wacho tiende ni japiny okuyie gi wach mar Chebukati gi gima otimo nikech ung'eyo kata machiegni weche wuok mang'eny mayudo kata gi security document ka ng'ato wuotha ni en otero ne ng'ato e ode. Dong' wana IEBC bende nosewuok oko molero pachgi bende mane noseluore gi yawa manowuok Venezuela kabiro e pacho kae. Bal japiny pod kuma japiny tiere. Japiny wach gimiluongo ni IEBC ni osechando japiny. Ni IEBC ni yiero ne otime nade. Amod Chebukati osewacho e theory mang'eny ko gik moko dhi. To gima japiny dwaro ni mondo IEBC adiera o demonstrate wang'ni ni ginene ni yiero obotimo yo makare. Onge ng'ama ong'eyo maber koda ntiere kaka ntiere kichochoro moro but giketo ji madhano koro piny ineno kata skunde kuri loro chon. Seche moko iloro chon ji wuok ni skul ni iloro chon nikech iparo nang'o kama. Ku ing'e ni bende siasa ma bende kuru wuok e Kenya Kwanza bende chalo ka gima gibuogo ji. Dhano gine adiera kaka deputy president loso miyo dhano kata e central Kenya dhano luor. Joma nie Rift Valley giwacho ni gin koro kaka joma ginene joma nie diaspora ma ok jolang' oluor ni giwuok giring giduog dala nikech gineno ni ka gibedo kuno ineno ni gin nyaka ng'eni ok ochuno ni ineno kata kaka owado ni en Kenya Kwanza koro ok ochuno ni ng'ama nie Rift Valley ma jaluo kata abandu kata ukuyu ni dhi gocho ne Azimio but giluor iboga jogo te ni un wang'ni ko
une jo madodo mane ng'abwogogi oko kara leaflets bende wuok ma wach ma kamano naneno kata mana ka mano jalup jatend piny Kenya William Ruto aneno ko mulo idwa wacho wach ma kamano kata e gazeti ma kawuono naneno ko wacho kanyo ni nitiere oseyo moko kuom jotije mag piny owacho ni osebedo ka keyo moko kuom oboke mabuogo ngima jomoko. Wanyise gimoro ni kapok aduoki mano nitie en gima rach ka wadwa jaoko wacho ni ok gin gi faith en ok giyie gi IBC to en gima kech gine monego bed ni giwuok oko ma giwacho ni IBC koro ber nikech IBC kata questions mancha grace e wach form ariyo mancha obiro cha IBC no luongo ji te mowacho ni kantie wach mag form ni to walosi to mane engagement mane onge ndalo 2013 onge 2007 mano ne onge IBC no luong presidential candidate to king'iyo IBC onego ng'e gik number 1 ni transmission dhi timore nade ben gima ber nyaka ng'e weche mag server to nitie luoro moro mantie e kambi gi koni mapani gineno ni nitie kaka wan wajipango oda kwalo kura to mane mineno kancha nche kanondo kele olore airport to girigo mak gi ng'wech nyocha nje gibiro ofis jatenda Musalia Mudavadi CID ni manyo server kora penjo ni server ni imanye kure wan kanyo server watimo nade ma koro luoro makende ni wawewe IBC otim yiero makende nikech sani ok apar ka nitie ng'ama nyalo kwalo kura onge question kech king'iyo kaka IBC explain kaka gidhi tiyo sani kwalo kura onge e wach mag buogo ji an kaka nyalo nyiso jothurwa ni kikwa ket ji e weche mag dhao nikech ineno leaflets mane itero Nakuru kata mipango onge kaka Ruto kaka jogi Ruto nyalo buogo nyalo wacho ni gidwa riembo jo Mount Kenya magi ginichiere kosen mana wacha mabende wacho en propaganda kendo en mano serikali mokelo nikech kopo ni jo Central support Ruto jo Kikuyu support Ruto onge kaka ginyalo dhao in fact en propaganda ma gidwa create fear gidwa kelo fear moro luoro moro ne jogi mondo support mar Ruto oyudo Mount Kenya mondo wuok oko to kik waket tension obed malo nikech inyalo paro ni Rift Valley kanyo wago tong' gi jolang'o Muhoroni yo ilongo nango Sondu kuonde mang'eny kopo ni dhao nyalo wuok dhao biro wuok mane kind jolang'o gi joluo to ok mano gimok wadwa wane miyo nano wan watemo ni kata siasa wagoyo ka kech gima timore ka ni nitie Ruto onge gi problem gi Raila kendo ing'e ni gin gi piem ji ariyo to piem ma gipiem ni giuso sera kama shida nitie ka ni koro Uhuru Kenyatta jatend piny be kore ma koro wuok yanyore gi jalupne koro mai tension mantie onge tension mantie ne nitie kin jolango koro ing'ene kero wuok sama ng'ato wacho ni riambo ni ma jakuo ing'e mano mana yany koro ing'e ni jatendi mano konyi mano manyo ni telo ema koro chako yanyo me koro kidhe public kamano koro mano ing'e ni koro nyiso ni odhi e level machielo koro mae makelo tension mantie ka ni kapo ni jatend piny owacho ni ubiro ng'e ni ane ker ndiye kama odhi onyiso ji gi meetings motimo gotieno injo konyiso ji ni unu gaga uru kura modong' nowena tipani ka ker mochung' ne army mochung' ne police mochung' ne intelligence mochung' ne DCI ipana ng'o moko nyatimo kaka president dongo kama bende biro kinyalo kama na paro kata na kaduki kata na kinde machien kan na jalup jatend piny Kenya wacho ni ngima ne nitiere kinda Akuru Gasumbe gi joge ni winjo kata na gima jatend piny Kenya no biro mo wacho ing'eyo king'eyo ndalo machon cha Kibaki na ng'ama mungwana kata mana Moi tuo tu Moi no chungo Uhuru to wacho ni ana support Uhuru kaso dhi obedo piny weni jo piny mondo decide Kibaki kano chopo mare en wacho ni ji ogore agoye pap ng'ama owin sani akia gima tek nikech king'iyo siasa mar Jakom nigi numbers Jakom en ng'ama osebedo ka ji support ana akia gima koro Uhuru nyaka ne donja ma en ma koro oneni kech ka gin gi personal difference gi jalupne
Mago gik monego bed ni gi solve kigin. Lakini koro ka personal different ngene sani koro jok ngata ma support Ruto. Inano ka jalup Ruto Rigathi Gachagua ni nyoro nyoma e pesa ne te. Nyoro mana ka election koro pesa mag mibadhi ada penji. Kemsa Ruto no ker no wacho ni miauru dweche 6. Jokuoge ga de mako kendo dhi tero gi ko. Aya Sonko kana odok kori kocha. No luo ke maler Sonko koro ne onge kes. Ina ngeni mano magi gimena no ka koro kata ka Ruto yo wango uoyo marach. Nikech boss ne onego wene ni koro piem maka en mara gi jakom. Wane mwalaro kom ni. Ngama bro win. Kendo Ruto se wuoko ko mowacho niya ka jakom okawe mo yude ka jopinyo gone kura anaburo yie wachno kendo se wache kata mine meeting mo wan go e private wacho ni kopono loye e yo mayot en obro weyo kendo obro muso jakom kendo obro congratulate jakom boss wacho ni ka Ruto loyo embo onge kode gi wach kora ng'amo mono giwa jogi ni gigore kigin ma en ok donje gimana kata mana jatend piny Kenya wacho ni embe ne nigi ratiro mare mar siro jal mora ma bende odwaro nonjo kata mana ka ugai mar ODM Raila Odinga bende nowacho ni Ruto wegore gi jatende nikech gine magilaro rekoda keni jaoko in lwenye mantiere e kind jalup jatend piny Kenya gi jatend piny Kenya inene nade sadi bende yiero dhi kakayo nego bed ni Uhuru bende tieko tich ng'ama biro yombo bang' yiero nego bed ni koro miyo telo gina dog chien matin an kaka abetka an jaoko gimiyo kata kano tiyo gi mulo gini awuok ka bondo tabiro ba abed Nairobi kaka gima jadak ma Nairobi asetimo mano 2013 atimo 2017 sani an ka 2022 adongo ngiso ni an nyak kwar Jaramogi an adongo e gimoma wan joma dwaro ratiro kinge ginene Jaramogi kata kane poko ndalo makapoko donje siasa ne nochako gimoni iluo thrift and trading mano dwani mondo empower julu ne ngama wuok gi tiende nyaka Uganda kondi kuma joluo ngiso gini donjuru e weche mag luo thrift ne tiende ginene value addition donje ginene trade value addition gi trading koro no wuotho ngisi ji ni timuru manufacturing to utim gi cottage industries to nyaka Tanzania samo iro ndiga ochako timo gi ndiga ka ibiro ba wadonj kara ba ginene kane dhano dhi yudo uhuru 60 kor kwane 62 ka mzungu biro yise ni bwana in kao gini Kenyatta no we kucha no tamre ba o insist Kenyatta wo wuotha ko biro nyaka kada ndalo ma ginene koro moine ni tena mana dakika abiro ka adwa ngisi gima timre ka gichi penja wach wabiro ba ginene ingimo igini 92 gik mane timre ka jidie mondi ka kapok ochopo kanyo tamji okilos kata ba ugol section 2A mana gik ma itimo adier ma onge gimoro ginene kaka siasa ma wuthi gi Jaramogi onge ni ngiewe ni aitu kiro pod aitu bang' wacho na duogo ena gima ji wuothe kaka kama koro biro makati neno ching debate jakom no dagi ni to ano ka debate ngama kama ingeni ka ng'ato jamibadhi tayari ma kaka king'iya gik bikwano kume agomos osipa ngati no ok en ngama ginene ratiro en mibadhi ng'eny kuome ma koro ka ng'ama ne gitiyo go ong'eyo maber en ong'e ni koro wuok to ng'ani ok en ng'ama ber koling bodhi obire ot aito bang'e gik moko timre dong en ma koro ibo penje ni ka ning'e ni ng'ani chal kama ang'o miyo nokiwache mano kende to wach ni ka ginene ka Ruto yombo to en onge gi wach obo miye Ruto ginene luth osire mana kaka pogruok ma koro sani mienjo ma Ruto loso kocha to Uhuru bende loso koni pogruok mar gima koro pod mienje lela gisani ka bende yiero koro kayo kalure gini neno nade bende en picha makare ana neno ka Ruto nokinyo nikech kero ling oklosi aminga ni ino kidwa wuok e kom in kama koro owacho ni ano ka wuok e kom nade adwa wuok kendo se landa
an aseikra adhi dala to in aneno ka ok ing'ama ber adwa ni yo jopiny ng'iuru ni ng'ani ok ng'ama ber duoko uru kode dala makoro jawacho ni jatend piny Kenya obedo mos to en makoro isoke kok kamano bende kinde ma bende campaigns pod dhi nyime nawinjo ka William Ruto odiochieng' manyoro nitiere weche ma bende nowacho kaluwore gi campaigns mage ni ok onyal campaigns e gwenge mag Nyanza sani mana konyalo yudo odiochieng' manyoro William Ruto datimo campaigns mage mag kisera mag ombulu e gwenge mag Rift Valley mano holo mar Okak mana konyalo winjo gima nowacho. We will work with the people of every part of Kenya. It is unfortunate that we cannot go to Nyanza, we cannot go to Kisumu, we cannot go to Siaya, we cannot go to Homa Bay, we cannot go to Migori, because our good friend who pretends to be a Democrat cannot allow anybody to go to his backyard because he arranges violence, he arranges chaos. We have tried to go there. Even me as Deputy President, I cannot go to Nyanza because they stoned my vehicles. But for us to show the folly and the foolishness of violence, we welcome Kitendawili here anytime he comes so that he can carry the shame of him not allowing other Kenyans to go to Nyanza province. Nyakora Mugajuang mano jatend piny Kenya iwinjo kanyo weche mabende nowacho odiochieng' manyoro kanotimo campaigns mage e gwenge mag holo mar Okak. Akeno mulo junior kachako kodi wach mabende jatend piny Kenya nowacho kaluwore gi in kaweyo machalo nade. Aning'eno kanya wuelo gimowacho kaka Ruto nikech aparo ni kaka Kenya Kwanza nwadhi Homa Bay manorwakwa kendo wasedhi Migori morwakwa wasedhi Siaya kuma nokelo koko matin en Kisumu. Ting'eni joma keloga koko mag Bakidi ma Insight Youth ok apar ka en jakom lakini joma chalo Babu Wino gi jomoko matino machalo Junet gini ema kelo ka chaos. Koro an gima ng'eyo ni incident mag kidi tin manto kanya ing'eni sani be ji nyalo siasa nitie ji nyalo wacho anything koro kanya biro kana riambo na wacho ni nitie kaka nikech kata mane gwenge mag Nyanza nitiere kaka pogre gi Azimio gima ng'eyo ni timore gima ng'eyo ni timore Luoland kosechomo ni kama magidhiye en gidhiga makati Ruto go dhi Nyanza dhi waste time okonyi kata dhi Homa Bay kora labda modhi yudo tin onge koro onge tiendo waste time ng'eni sani bodong ndalo matin kaka kawuono wan Laikipia kowuok Laikipia wadhi Nyandarua kowuok Nyandarua wadhi Nakuru koro ng'eni manyo mana kura kamidhi miye kura koro ng'eni jakom kodhi Rift Valley samoro ng'eni ng'ato go kwande samoro ng'eni nitie percentage miya yudo kamoro machielo kama nyalo koro kanya wacho ni nitie kaka violence die sani kata ng'eni sani kata kopo ni wadhi Homa Bay jiboro mana rwako to bende dipani weche makamago kiwacho gi sani kata mana kaka kiwinjo koseyo kata mana Raila Odinga kaluwore gi lweny ma yando goyi kata mana ka oliko ni nobaye gi chite sani kata mana wacho weche makamago gi lwasi mar siasa gi sani bende paro ni en gima kare. Ing'eni sani ji nyalo wacho anything nikech kata jakombe nyalo dhi to wacho ni donjo ugo ndeka gi kidi Rift Valley embo wacho no koro ing'eni ng'ato sani wadong ndalo matin anyisi ni sani en gimi ing'eni nitie gik moko ariyo madhi timore sani ndalo modong matin creating fear nyaka ibuog ji mano gima nyaka ing'e ndalo modong matin ni ndalo modong matin ni propaganda ng'ama dhi wuok ni propaganda maber ema nyalo win nikech sani ng'ama dhi wacho propaganda ma wacho ne wadgi kopono nyalo golo ojen moro mowachi kata document mowacho ni ng'ane jakome iwinjo donge manyisi koro sani mage gik ma ndalo mogik matin ni anything can happen and then number dek en ng'e koro inyaki inyis ji ni koro iyude yani inyaki ikel gimi luongo ni confidence koro confidence mineno ni emineno kere temo kele kecheno ka confidence no kasani kor gi jaoko igo lam ma jolwenye kanyo giketo nyaka road block koro ing'eni mano ipande ka ji ng'iye create fear
supporters mag Ruto wacho ni gino osekawe gini nyaka gi thuon kata kapo ni jakom ok oyude kata koyude lakini gine nano dhi lakini koro jakom koni ji nano ni confidence wacho ni ai donge nano ndara tare osege koro ngene magi siasa migoyo ndalo makoro dhi biro mbele ka koro mano gima nyaka expect lakini jaokim bende nene nade bondo bende nano ka wang' ni sani koro iloso mana peini ibero gik moko jolweny bende ni kacha ingeni wado ingeni ane waziri mandara sige wachno tiere kakane kane anachako bedo waziri mandara 2019 ka to nayudo ndalo manadhi e docket no nayudo kamondi kiwach kigu kena kura gi kera ng'ato tiyo tije aito county koro an ka neno ndara ma kisian nyaka bondo karach angiso japiny mano ndach kera mkul gine ne kena mano kadonje kamano ka nwaluongo bura wabet piny wawinje ni koro wadwa mondo walos mpango ma ndara onge ni ndach ng'ano kasa midoso work plan ni kera ing'e ni county nitie kata be kamano gi kena gi kura koro ineno ka sani ndeni kata ma gine ne Luanda kadhi nyaka Siaya bende nigi tich ma itime ma koro ma kisiano to berne ni eno osebedo ga maintain nyaka nene ma routine maintenance ma timre ga kare kibiro en coincidental nikech ng'eni kata ineno ndara mo aneno gazette ma Nation ngiso ndara ma idho adier ndara no donjo ka jakom tima donjo ka jakom ka to tima magine ma donjo korwa ito kamae to ndara no los ga chon koro sani gima notimre ni ntiere ndara ka kia Siaya Siaya Bondo Road ne ntie maintenance mane otimo kanyo through Kena koro biro aito wan wachome kawa police station koro kaka county wacho ni onego bede mondo wa ease traffic koro ok donje town inyalo bar bondo ndara machon mabiro nyaka buto poda kato o connect main road koro wan kaka county my the first time road man binde akawe legacy na ni aloso koro kwa lose to jokura no yie nigin koro gibo losonwa mana mawuok e tamak piny nigi pesa gino ne very expensive county kaka sani ibo yudo ka counties mang'eny ok nyalo afford dibede ni lose sani mana kaka no mulo wacho my loso my gimano kata town kucha for 2 years wasebedo kono law pesa moro mara ginene mondo los ndeni ma town kare ichiro kanyo yudo ko los to gima konyowa manya yie ni adiro konyo wa kaka counties ni handshake nikech kabe handshake poko biro to mondo cooperate gi national government mondo tim gimoro motimo kaka sanene gi kera kura gi any kata county commissioner nete koro sani timre and koro goodwill no ntie an gimang'eyo an e pacha kendo gima ber ni Oburu en waziri mar ndara lakini gimoko wachi nikech ambi ng'ene wan gi intelligence waseng'eyo mwang'eyo kendo wan gi picha ni military ni kanyo security tight road blocks nitie to joma gero ndara ni gin jo military koro owacho adier ka e yo maber dala kata mnaki wacho de ka Raila ka dangin Raila bene nyaka mi arita makare kata mna dala ni onego bene ngora ni ene jachung kata mana Ruto be deputy onego gere ndara madhi Sugoi wajakoya be giger negera madhi Busia to ngane cha iluonga nango Mwaureja be giger negera madhi kore bandara ma kata mani gazette no the mondi intelligence go peje ni olose karango bo wire onge time moro oko coincide gi time okete kanyo kaka propaganda kaka iwacho ni propaganda but gine ne kumane moro na ne Facebook kanyo macha gine ngin macha yo kisian kocha to ilose ku biro kamae koro
koro bochopo ko gine bondo koro bichopo ko ng'e nikech kia kisiani ne Kisumu County bichop bi kala semekae bi chop gine ne game gini ang bondo en mana I wish gine ne we Akini nyakora muya juangu paro na de kaluwore gi wach bero apini e gwenge mag bondo mulo bende wacho ni kaluwore gi wach intelligence Tapenji ka waziri manyalo wacho kamano ni otamore wacho ni wacho no kadiere kare mano nyiso ni kare ogin ready ni kare gin ready kare otamo nyiso ni ogin ready gine giloso losa margi ni nitie ni tayari ginyiso ni nitie kaka piny ringo lakini kogoro setamore kamano kare koro an okay okanya gini ombulu mar president kata mar komora mora pinye madhi chiwe wanang wachak nade wacho ni wan ready wan kwa mana ji emineno ka baba wuothe gine wan gima sani wa gine no wamorgo di joma ne wang'e ni yware kodwa mane ringo go mbuchwa sani wan go mosre go wacho ni bwana wan wabo manya ombulu kara kogu kai winjo kako umlwa ni obodhi ringo kamoro abadhi ringo koro moko manyo ombulu wan odwa ni mono ombulu gore yo makare waneno ombulu no ndalo mag 27 weche wan odhi marach mokwala ombulu kama ka ji neno ba pinyo kethre sani ko go ombulu ne yo maratiro kaka iwacho ni IBC kadiera gi wuok ni gidwa gidhi konyo jopiny mondo giginene gigo ombulu yo makare to piny boduogo e wang'e mondo dhano obed gi confidence ni ombulu ni ene na piem mar odiochieng' achiel okwaloro skunde 1 week in advance ni nikech wabedo go ombulu no okonego boni disrupted wan ka ng'ato dwa campaign odhi campaign ginene onge tiende ni ji oried kata laini ni akeni pogo nikech piny koro ber wadodwa ni baba odhi oket system no ena system achiel mondo o make sure ni weche mag mibadhi orume Kenya ni weche mag mibadhi ni hinyowa en chakre ka yiero wayiera mobam koro kwa bire weche mag tich ni dhano ja Kenya nyiew tich kendo seje ok kata guaranteed ni ka giuso dhok gidie gi gwente mag gin go e dala mondo gimigo omulu tich kata gimigo ja ok tich ni obayudo koro magi gik manyaka los ni winjo kaka BBI ne wacho ni ang'o momiyo case ma mibadhi kata kaka Golden Bag ni bedo e court nyaka sani Golden Bag notimre 91 jomoko ne pok onyuol kata masani ni to gino poni e court yani mano wich kuot kumo kaka jo Kenya wan onego bed ni waloko pachwa ni gine ne court jok moko neno ni rach kiwacho ni case kotimre ni to dweche auchiel ose ng'ad buchi kini innocent idoge tich ka in guilty mana kisera magombo langini ka uka ka joazimio ntiere gi manifesto kama na chenro maru jo Kenya kwanza mana gimeki kisa para mbulu ng'ama neno sane maburo neno ni mane mamore chama mane mamore modwaro yiere telo kata uyu bende parno odichi manyoro nyakora mga juang jatend piny Kenya Manuru Kenyatta bende koro nochaka yanga limbe mare kaunti ma Kisumu kama bendo yawe chenro mopogro odiochieng' ma kawuono en odiochienge mar 2 kama bende pod odhi nyime gi limbe mare bende iye kanyo bende kata pod nono yawe chenro mopogre bende pod odhi nyime gi kisera mar ombulu mar goyo debe ne Raila Amolo Odinga omondi wawinja ne gima na olose kata mno odiochieng' manyoro. Nyinyi naona mnakubaliana na mimi na siku imebaki hata si mingi, siku imebaki siku 8, siku 7, si ndio? Lakini kuna shida. Na unajua shida ni nini? Shida ni ya kwamba mnakubali ya kwamba njia ya kesho ni si ndio? Lakini shida ni ya kwamba mnasema na mdomo, lakini siku ya kura njia ya kuhakikisha baba ameshinda ni gani? Ni nini? Mutajitokeza kupiga kura jameni. Nyakoro mgajuang mano jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ka bende noloso gi jopiny odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisumu kama bende nochaka yanga limbe mare mar odiochienge 2 kisera mar ombulu winjo kanyo jo na kogo jopiny openjo gi ni unu wacho ga mana no dhi to bende udhi chopo kacha debe koso dhi mana gi dhok omulo limbe mar Uhuru e kaunti kata mna gwenge mag Nyanza gisani makoro yiero kayo bende odhi nyime kotiko tamna tam mare diwach nang'o?
Mokwongo kanyo to wacha adier nikech historia mar joluo nanyisi ni joluo eroga go agoko ng'ato go agoko ni gini wasekawo kaso gidhi gibedo to gigo kura mano to onyiso gi adieri. Namba 2 ayudo ka demokrasia mar Kenya tinde ni mbele. Kenya yudo ni president a sitting president katibo wacho ni kochopo 10 years to wuok kendo embo oyie no wuok. Mano nyiso ni demokrasia tinde omachua. Ngeni ndalo cha ji ne tamore komno kendo nyalo tiyo gi yore tema change kata constitution madonge komno. Koro mano nyiso ni demokrasia ma tinde osemachua. Limbe mag Uhuru Kenyatta sani ing'eno Uhuru sani odongi days matin. To moko awach ni kaka mar Nyanza Uhuru nyalo launch onyalo timo project motimo gi genuinely e chunye yo maber. Lakini nitie kuonde moko kaka winjo ni kiny en Western ni odhi romo gi Jones ya company sugar company. To onge gimotero Nzoia ginane company no ni an odhi miyo Charter University ma Viga gi Makure to sukari man Nzoia no osebedo gi chandruok e weche mag sukari to Uhuru ene kom ene president monego kata weche mag loan gi nonego tieki. Koro ngene nitie gik moko be manyiso nikech ngene sani kako chopo ni nitie projects moko mebedo launched ma imanyo go mbulu kaka weche mag title deed imiyo ji ka title deed gik machalo kamano. Chiwo chata makoro karamna kiwacho ni jatend piny Kenya dhi chiwo chata odiochieng' makiny Nzoia kosha. Ang'o marach kanyo? Chiwo chata en gima duong'. Odhi chiwo chata to go siasa. To siasa mogoyo ni ngene wanoonge sida gi Uhuru uso jakom. Onego wugo ko wach ni an candidate na en jakom. To jakom gi miya support en kama. To kiko wach kakineno wuoyo ka iyo wang' ni ng'ani rach ng'ani jakuo to ing'e gima dhiero wania ni gima wacho ni ng'ani jakuo poko make pok ginyiso maber ayanga ni ng'ano kwala ng'o iwinjo to mokwala ng'o ni kes ne osechopo kure. Ing'e ni kidwa nego nitie ngero mawacho ni kisungu ni kidwa nego guok timiye nying marach wacho ni guog ni sudhe guog ni tindo sekethore kasi inege. Koro mane gima gitemo timo. Koro ing'e ni ker onego en gima onego be no focus sani kata ko campaign to campaign ma e weche ma kwe wach ni ana wuok tadwa ni kik jo Kenya gore kiko chak ni koro chako ba wach gichako yware gi jalupne en ogaga manya kuche o launch project mo launch go ma projects go gima ber ni gikonyo jopiny but an gima ng'e ni projects ma Western gin mana mar manyo mbulu nikech samodhi romo gi farmers mag Nzoia to kokelo ne gi ber moro onge gima dhi konyego mana en mana mar go kura. Koro Uhuru gima onego be notimo kaka ker en onego be sani kaka president ouso jakom to wuoye wach peace. In fact sani gima onego be nowache dhoge pile ni an kaka ker adawe kom ni yo maber ng'ama dhi miyo sword na miyo yo maber tadwa ni jopiny obed gi kwe an kaka takanwa kosana gi ng'ani un mung'i kaka jopiny an anyiso gima miyo nwa kosana un muyier ng'ama dwaro mana gima sani nek beno lando mana koro ng'eni seche mineno ko seche moko wacho dhogi mowacho ni un anyiso seche moko siamo gi ni ubro regret gimiyo yiero ng'ani. Koro ng'eni jopiny be ng'iyo ni nitie bad blood between the two gini gini en personal ok ochopo ok en mar jo Kenya. Nitie na wuoyo gi jo Mount Kenya moko to ginyisa ni ng'eni wan wasego kwan to wang'iyo ni kopo ni wabetre jo Rift Valley ibro neno ni wan jomo onge msimamo ma kabila moko gibro neno ni wan jomoko ma moko chomo kare gimo nego be ni ker ni timonwa en onego nyiso kaka osewacho ni wanyalo support jakom onge sida lakini kiko wacho ni koro gichako yware gi kijana ni to kijana ni en mano biro uso nwa en mano wacho ni kijana ni ber en mano nyiso ni kijana ni en mo okonya kama sani koro ng'ani moyanyo koro wan gima dwaro ni kwe olanda kwe mane meneno kata seche mowacho ni Ruto ni gi asira no wuoyo ung'e ni seche moko ng'ato nyalo frustrate you are in a human being seche moko imbe nyaka wach minyalo wacho to king'iyo jalup ker en ng'ama pod kijana
igeni kijene be seche moko kiwacho ni giringo matek mirimbo gi kata asira gi opogore gi jodongo ingeni ndalo mane jakom ngama kijana neno kaka ne ngama ne fujo kendo ne ngama ne nyalo wuok ma ji chwadre kabisa sani ngeno ko nya wuok ko mo wacho ni ji nyaka chwadre ke jakom ngene sani ejine en ngeno do okonyal dwaro gimare ela to joma chalo vijende mana Kenya Kwanza ingene kaka keri samina itamonyiso kama nani ngato kijana kata mna ngato jaduong wach kama kela thuya ineno ka yuarruok ma jogi yuare ni nyalo miyo ngato dhoge pusore tingeni wada chiel kende ma pusro kata no fwenyo ni ker kaka wacho ni ubro ngeni ane ker kopo ni gimoro timore e yo marach mantie kaka chich moro bet ingene wacha chiel kende ma ngato nyalo wacho nyalo miyo Kenya wang kabisa to mane gimo kwadwa akini jaoko limbe ma ker kana na jatend piny Kenyatta timo e gwenge mag Nyanza gi sani diwach ni impact mare bende nyalo neno okay sani one time ma one luongi ni Go TV get out the vote koro tende ni courage jopiny mundu bugoko mundu dio ogombulu nitie gik mang'eny ma osewachre mamiyo seche moko dhano ok bed gi haki ng'ato neno ni obodhi luto ombulu to ok odhi yudo haki ne koro apani wuotho mar ker e Kenya kolando gigo kata Nyanza ginigo ma mondo japiny obed gi confidence ni kidhi nyumo ombulu wang'ni to mbuchi no ibo kwan to kendo ibo kwan e yo makare ng'ato sami ng'iyo ka ng'ato kimanyo tich koro kiduoge piem mani kaen ng'ato ing'iyo gi CV ne CV ng'ato ng'eni nikech sami dhi apply to sami timo ni interview ma interview ma dhi mbele sani kuom jopiny ing'iyo ni okay king'iyo maruto to ing'iyo kichak gini 92 en gini introduction ne gin gi gini ne youth for gini YK 92 ma pesa moro 500 no be introduce kani jiongo kabiro kamano jakom bede kichako ng'iyo kuma no bire en gi CV mar reform en gik makama jakom en ngama kada kani wacho ni ndalo manen gini ne ngama tin ni koro nen gi gini ne kaki wacho orutu umudu to ingeni jakom CV ne kanyo ler kabisa kapamba nikech gimo miyo wemda ngise ado ngise mana chien pachi kalore gi limbe mar jatend yes mane mama ado ma digi momo umulo wacho mana chien ka duoko gi gini jakom kane 27 jopinyo neno komae o gini ne kumane dweny ne dhi kaka dhiga makata ingeni jatendi kono goye ga gi wachno ni kane 27 en no dagi bo omosri gi Kibaki match to en no neno ni ji bo ngima dhi lal mang'eny mokalo kumane ochope to ingini gi kedo ma ji osekedo ne piny kuma no chope en no neno ni eri gi omosre 2012 be mana gine ne wachumbulu gino timre 2012 kendo bino kamano 2017 bino mana kamano koro onge ni jakom ng'ama ohero lweny koro joma kada sani kuloso en otemo ga loso e yo mariwo ji e azimio dhano wabed gi kwe ginene gimora mamo timre ana ng'eyo kana ana senene ni wanga 27 no yudo kan Kisumu 2013 gi 2017 kamae wach ni wawe gini kama 20 mabiro no bene mana higa koro kwe to jakomo hero to bo kwai ni mondo Kenya kwazo bed gi kwe to ingeni Uhuru kaka pimoga adi mburu ka wuotho to koloso ginene seche moko obo wacho kaki wacho ni onego wuo mane wach jakom but lose weche mag telo mabiro ikako onego yier obende kaka en gi democratic right ma kaka ja Kenya mondo opimnu gimo bweno ng'eyo kanti gimo mo ng'eyo kuom osiepne mane gikosana to jako wache nikech koko wacho nwa to wabende wabo piny tang'o mino kiwache
To seche ma bende koro yiero dhi kakayo campaigns don no bende dhi rumo chieng' tarik 6 mano chieng' ngeso. Gima koro samna neno ka jatend mano jatend piny Kenya no ka koro tero campaigns e strongholds mage ahinya. Raila taneno ka tere battlefields ka. Omula keni plan mag Kenya kwanza chal nade gi weche mag campaigns. Sani ma koro yiero ka nikech chata mno odiochieng' ma kawuono ang'eno odiochieng' manyoro Ruto nantiere holo mar Okak mano Rift Valley. Odiochieng' ma kawuono naneno kodhi e gwenge mag Nyeri gi Murang'a mano gwenge mag Masawa. Ingeni siasa ka en kwan nikech kopo ni hie ni jopiny de go kura to en kwan. Jomo register madhe go ombulu gin ji 22 million. Mondo yud 50+1 nyaka yud gimoro 10 million kata 11. To ingeni historia mar Kenya ineno ndalo mane Ker Uhuru Kenyatta oriwore gi Ruto negi stronghold negi Mount Kenya gi Rift Valley. Nikech numbers makuno chwe. King'iyo namba ma Mount Kenya dhi almost 6 point. Koro kopo ni kaka opinion gole ni Jakom nigi 24. Ruto nigi 50 something. Kopo no mede ni gimani mano biro gi moro namba kata mana 4 million. Kopo no nyalo yudo 4 million. E Mount Kenya. Oduoge Rift Valley ka. Mani mineno nyiso jogi ni Nyanza kocho kanyal rie ibro goya gi kidi. Ngeno okelo emotions. Onyiso joge niya. Mondo wuogo oko. Uneno ka joka nyalo goya. Koro otemo rucho kura mane Jakom temo manyo kocho. Propaganda mane koro kopo ni joko wuok. Moriwore kaka jo Rift Valley. Gin almost 5 point something. Kopo ni go kura kata mana 4.5. Tayari Ruto dhi bedo gi 8 million. Mane kwano mogo. Mano kuwuok e stronghold. Mage stronghold. Kaso dio manye kuonde ma koro ji assume ni Jakom nigi kura. Kaka for example Western. Ingeni Western as much as ni news okuok kaka Msale ge Wetangula go manyo kura kono. Jogo sebede ground. And in fact is my first time manene Msale ko odo korgi tindo daga korgi kono. Gini gi Wetangula. Koro ingeno kinyala expect kechi gima jo Azimio ng'iyo ga niya Jakom no yudo kura Western ndalo makama. Koro ingeni gina ne coach ma Jakom ma Western pod intact. Currently changes moko mosebet. Mane reality manyaka bed. Koro ingeno temo ko onoto boro yudo golo kwan gi kanyo. To Jakombe ng'iyo ni kopo ni Nyanza wuok te. To omedo gi kuma chielo kama. Ingeni koro en kwano ma jogi temo go. Koro mineno king'iyo kaka siasa ringo sani. Ka Jakom wuok Nakuru wadok Nakuru kanyo. Wadi ywe wayweyo ilongo ni footprint wayweyo tiende mane kaka ringo Jakombe kona noka enano ka Ruto no wuok Kakamega Jakombe dhi Kakamega iwinja odhi Western koro en ga luoro kamano koro ngene mane nikech kopo ni nitie propaganda kopo ni nitie gik mane giwacho kanyo propaganda maka koro wambe wamedo propaganda namba 2 kata kaka wadho waluoko propaganda koro mane mina luorruok no kamano to gima ber ni IBC no kelo gimiluongo ni timetable koro ingeno ok gigore ingeno ok oyie ni chik ni koro kudhi campaign to udhi uriuru kamoro achiel ni kawuono wan Nakuru to wan Nakuru wate koro mano no opogo koro kokok bed aneno ka chieng' tarik 5 gi 6 koro udwa tieke gi Nairobi but gima ng'eyo ma da nyiso jaoko ni sani kaka ji go kwan mar numbers namba 2 kiki wachi ni Jakom ohero peace. Yes, ohero peace. But see, peace no mohero no bose kostwa kaka joluo. Ingeni gimi ng'ama wacho ni tele kao. Ingeni characters opogore. Jakom ne nyalo bedo ng'ama ber odhi omosre. To kinya expect ni Ruto be nyalo bedo ng'ama ber ni embe koro kose kapo ni omayo ni embe odhi omosre. Ingeni ji opogore. Ti jomode chigi telo ni ma en fadhali en koseng'iyo no kawe to dhi kawe iwinja koro mane gima ji opogore go as much as ing'en Jakom nyalo bedo goruma en goruma nikech oketo Kenya mbele to kopo ni oruma no ema pod nitie to wanyisi ni nyecho de chigi kura molo kata ng'ama dhego kura itono dechu lakini campaigns mag Kenya kwanza mogik chieng' ngeso utimo kanye na pok na winjo kana gilande mogik ndalo mogik tarik auchiel wadhi time Nyayo stadium gisetemo frustrate wa
kendo ncha gimayo lakini berni ja okogino ja okogino ncho salando ni gin gidhi Kasarani kendo watimo ni giero kamano to donanjo ni nyayo nitie gidwa loro nwa Nyayo mondo wadhi Jakaranda kaso ni koro gidhi babo weno dhi bawa gi Kidi koro chieng' ne watiek marach koro Nyayo ka nikech wan gi receipt no wasechule wan gi haki mar dhi Nyayo manu tika chiedh na de to kopo ni giloro nwa gate wadhi timo gima ncho watimo Kakamega para nyanyo loro nwa gate mar Bukungu Stadium nwa go meeting oko kanyo koro Nyayo ka giloro nwa ineno oko kanyo roundabout morie industrial area morie town El Selassie kanyo makoro jo piny dhi pong kanyo pawe bengenya wan wase confirm kendo wacho ni wadhi Nyayo to kopo ni giloro nwa ma yenu no dhi Nyayo be man according to one lakini kopo no lornwa nikech anything can happen inya yudo chieng' no Jesu ni giloche kanyo wan odhi dino ndara wan odhi mana oko manyayo kanyo ema jopinyo dhi bede kech wan asla wanyalo timo rally anyway Jaoko gimula neno ka sama yo wapiyo mana jaoko mana ka winjo pachi kaluore gi chenro mabende untiere godo sanya zimio kada mna kutimo campaigns ano kutimo kada mna campaigns to na wach ni battlefields ntiere counties mopogore kaka koro mag Masawa mabende koro kura mare ilaro kaindi koro ingeni king'iyo kaka koro gimo biro Kenya kwanza ne gichako wuotho chon kabisa ingeni jatend wuotho ka igni chiko ko campaign kana ji olenga and no chano ka gima oringo gi piny odhigo koro aito kamoro ka koro bende jakombo chako wuotho and ingeni wachopo kuma koro kata Martha gini bende wakawa koro wan go e gini wuotho achiel sama gik makamano notimre yudo ka piny bende lokre nikech gin gima oyudo ni Kenya manya ahinya gima na awuocha ni ng'ano mabo ka gimno ni mibadhi ni to ba ke mondo kik obede e Kenya ka koro kane ndalo mane jakom wuotho ne ber kabisa lakini sama Martha nobiro ni kata kuma koro wawuoye ginene ang'eni neno kaka chieng' mane oyier Martha ka e KICC ji ne ntiere spontaneous road shows ma ji wuoka joma mine sani koro neno ni gine e iye kanyo koro kidhi central kumowuothe central kuma nya wacho ni pok na neno ka wakalo clearly warie 50% maber ahinya e kaka Nyeri gi Murang'a lakini kuonde mamoko go to Nyasachiel piny ber jogo winjo wach and kibiro strongholds ma traditional go ki idhi e coast idhi e Mvuri ng'eni ne gine ne no bare kodwa malo kuno ne chano matin kanyo lakini kidhi adhi mondi kichake presidential vote no ni intact kibiro biduogo western ka gine ne wuoga oko kae manya jamlembe moro ipenje obong'isi yani piny wach mar Azimio kikwawuond omako Kenya yombo ma idhi yomgo gine Kenya kwanza mos presidential ka japinyo se decide onge gimoro kendo ni gine ne sani en mana making sure ni dhano wuok oko odhi ogombulu emomiyo winjo ka gine ne wach mar buogo ji mondo ji e strongholds kik wuog modhi ogombulu kata kelo disruptions moko inyapa kata last time kani wapiem gi serikal negi kada kuonde moko gine Mombasa kucha negi ginene oneg akeni hospidi go kinyi akeni angon mamach much ka mago gik makoro emineno ka serikal ogolo machinery ni kuonde mang'eny Kenya kama mama ginene obedo gauge ni nya bedo hotspot minya buoge ji gin kanyo tayari koro japinyo wuoga gi confidence obila bende kata mana ke kuonde go nigi wan gima dwaro en yiero moriere kendo Kenya kwanza bed gi wasiwasi ni ja gine Azimio bo pango gi ng'ato kamora mora wach kwalo mbulu nikech an kaka jatend gine ne young tax onge kuma wa entertain kata wach no nikija tend wako entertain wach mar kwalo mbulu wach moro ma ni gine ne legacy ma Jaramogi okelo kae ni bo kethre ni wan bende no kwalo mbulu no rather gino obedi
Erokamano ahinya. Aneno ka sa bende mayo wang'. Wabiro chiwonu thuolo mar dakika kila ng'ato mar mondo mi uchiw pacho mogik kaluwore gi thuond wach ma kawuono. Mana kachako kodi omulo. Thuond wach mana kwatieko yiero bende wachomo. An gima mora ni jaoko owacho maber. Anyisi ni ago koma gigoyo cha. Kendo wacho ni one traditional votes. Kuonde mwayuda ga kura. Gino ging'i kawo oko moko mosebedo. Lakini mano kwandgi. Namba 2 yie maber ni en odwaro kura mondo midhigo maratiro. To gin be ma ne gisetero IBC e court. Ma High Court dhi make judgment machiegni. Tarik 4. Wach mar tiyo gi manual register giseyuak kabisa to IBC te ka explain to manual register ni ema ji kwale ga to Kenya Kwanza bende na wacho ni manual no bende kwale ai mekwale ai koro wan waketo wangwa to wananyiso ni wan gi modwaro en kwe kendo mane gi mwalando kendo nyiso kata mana joluo kik wa provoke jomoko jogaga kura ng'ato ngani gi democratic right mare kiyiero Kenya Kwanza in gi right mare ma yiero Kenya Kwanza kiyiero Azimio yiero Azimio to kikwakel koko ng'ato tikodi nikech kisewito ngimani onge ng'amokea jiburo mana yiki wachono rumo kamano okwadwa ni communities ogore jirande wa man gogo waketige kitamos kikwa provoke gi wan waga siasa nikech en odiechieng' achiel koserumo ikwano kura ng'ama win no owin kwani Kenya biro chung kamoro achiel jipo biro dhi mbele wan mane gimwa wacho erokamano ahinya jaoko wachni mogik watieko chenro ma kawuono adiera kaka girene weche ma ombulu en gir odiechieng' achiel wakwayo mondo IBC mondo gibed joma beyo gi make sure ni ombulu otimre yo makare weche mag manyo register onge ni idwa tigi manyo register mondo ogogo ombulu manyo register en a backup kaka last time wang'eyo ni kane mashinde go KIEMS go itiyo go e ginene polling station to negi ntiere kuonde mane gi collapse ma gitamre tiyo kuri wacho ni ka gino kethre ma kuro ti ng'ama ne onego bed identified solely gi kitno bedo nang'o IBC ni wan gi backup machines kanyo be ne ntiere ruma gimoro ma japiny ok dwa winjo ahinya ka in bi machine mabiro cha ntie kaka ogaje koro mani kae koro gimiwacho ni kata okay ang'o marach kamae ka bedo identified ka gi lweta aito manual ni kati iketo roll ati ja okosegocho mano be ntie problem onge dong mano en mana chiwo confidence kuom japiny ni adiera ni yiero otimre yo makare mano kende ang'o miyo ng'ato kawacho ni kik ibed kata gi gine reference point moro wacho ni ang'o miyo kinyalo bedo gi book mamanyo mondo irefer to wayie ni ma the primary identifier to ma hakikisha ni adiera jaoko ni koro in crossed koro kik ichak iduog kae koro mane gima tin but koro wanokwa mani japiny tarik 9 uwuog oko mondo ugo ombulu ne baba gi Martha nikech kugo ne baba gi Martha ombulu to mondo ing'e ni baba gi Martha chung' motegno e weche mag tieko wach mar mibadhi e Kenya nikech kokwa deal gi wach mar mibadhi to onge kaka wanyalo loso weche mag dongruok weche mag dongruok biro mana ka mibadhi watieko e Kenya ka mane gima ginene erokamano ahinya jaoko burago ni erokamano kuom biro e twak kanyakla gi omulo Junior imbe dago ni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono anoko umosoro nyaka erokamano ahinya kanyakla kodi nyakoro magajiwa imbe dago ni erokamano aneno moko kuom ote magi jomoko ywak malich ne yuko jamna koro dhi karumo en wach moro matek ahinya kaka mano campaigns rumo chieng' tarik 6 pod no yuk ni jamna kata oyo yiero koro en mari koro en geno mara ni ok ibi yiero jachung' mora mora kaluwore gi kaka noyuk ni jamna yier jachung' kaluwore gi gima obiro timo ni singo manifesto ma bende gintiere godo mar kelo ni lokruok e yor dongruok kaka mano erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre saa 1 nyaka sani koro wachopo sani en mana dhi saa 2 gi dakika 18 erokamano ahinya mabiro bang' ma en twak ma bende koro Cleophas dhi bagonwa ahinya jo county ma Homa Bay bende koro gisani koro wadwa keto wer atil jotendu ma bende osebedo katayo ma bende osechunga
gichal nade. Gin duto te Cleophas biro bedo ka nitiere koda welo ka bende gibiro bedo ka gimenyo ramenya e kaunti ma Homa Bay. Kik dhi mabor. Mzai, ndio. Umepangaje tarehe 9 mwezi wa 8? Ujui ni holiday? Ala. Leo tarehe 8. Starehe. Aje sasa mzai. Sikiza, tarehe 9 mwezi wa 8. Asubuhi na mapema. Ni kupigia baba the 5th kura. Kabisa. Universal healthcare. Si kila mtu apate health. Kabisa. Hadi mabibi wako 5. Awacha utani. Basi itabidi turuke mapema. Mimi nakwambia kupiga kura ni papa. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Akweri kikitem sudo but jaoda. Nikech kawuono in kitemo sudo bute kendo, ing'eni an abotimo ni gima lich ahinya. Osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te wala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Can't wait to post my new hairdo on my Insta story. Asmio haro. Lazima nipige kura. Sometimes ni lazima. Lakini saa hii serikali ya baba itatuwezesha. Guys, make sure you vote. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, the continent and the world at large. Download Tumamitsida wakelo thumbe ma ukwayo en reggae wake wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit waparo nu chien gi thumbe machon muwero wadonjo kod sukus e sama chon kitai kod DJ Vic mana e ngoma wake pile pile kik bai kata matin. Jai Lieta Kani Nairobi, Ma Ramogi TV. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. What makes a woman? Is it her character that emanates from her voice on real issues? Is it her fight for change? Her persona? Her pursuit for greatness? This country has had its fair share of great women. And now, we have a chance to place one of our own, Mother Karua, tested, qualified, and ready at the very apex of leadership. My name is Sabina Chege, and on 9th August 2022, let's vote for women.
let's vote for Kenya. Vote Azimio la Umoja. Form ni baba na mama. Inawezekana. Nyakora Mugejwang oyawore kendo machiegni ma en chenro maru piny kendo ma en twak mabiro ni twak mar ariyo okinyi ma kawuono kama koro Nyakora Mugejwang wadakelo ni chal mar wach e kaunti ma Homa Bay ma en yiero 2022 iwacho ni gani mar 2022 yiero kayo machiegni dong mana ndalo auchiel Nyakora Mugejwang to yiero chopo nyaka sani oganda jo Kenya romo nade kantiere sani jochung' mopogore opogore ma osewuok oko mag laro kombe gi bende ma opogore opogore kaunti wa makaluo duto Kisumu Homa Bay Siaya Migori karango bende ma Kisimira bende mantiere kanyo mogo tong' kodwa gintiere kanyo giduto kendo giduto gintiere ng'wech en mar yiero jotelo manyien ka moko bende biro mana e tielo mar ariyo kata tielo mokwongo Nyakora Mugejwang kaunti ma Homa Bay ema darango kinyi ma kawuono kaunti ma Homa Bay moting'o kuonde chung' od bura maromo 8 komachielo bende nitiere gi ward maromo 40 kind ward gi duto gintiere kod jochung' mopogore opogore nyaka sani gima nitiere ni oganda osewuok oko kendo e bwo ndalo auchiel modong'gi en mar neno ni yiero idhi tim e yo machalo nade yiero madhi bedo kacha ni dhot mane madhi goyo ombulu moloyo mane kaeto bende wadarango ni kar chung' od bura mane madhi bedo gi ting' mar neno ni ng'ano mabedo gavana dhi bedo ng'awa Nyakora Mugejwang kata sani ka warango nitiere gik moko ma osebedo katimore to ahinya waranga ne kaunti ma Homa Bay gino mosebed ka imiyo pek nyaka sani en mano mar komno mar gavana odiochieng' ma kawuono gavana mantiere kom mano en Cyprian Awiti mano mane ochung' kanyo kod duond burano mar ODM ka koro seneta masani en mano Moses Kajwang jaod bura mochung' ne Wakeini kata jaod bura ma kaunti mano en Gladys Wanga e tielo mar ariyo e yiero ma wachomo ni Nyakora Mugejwang Gladys Wanga dhi laro komno mar gavana gi otiko mar ODM Cyprian Awiti wuok e telo ng'ama dhi kawo kare kamachielo nitiere jochung' mopogore opogore mano oting'o gavana machon ma kaunti ma Nairobi mano Evans Odhiambo Kidero mano ja Asumbi kamachielo bende nitiere jochung' bura Nyakora Mugejwang modarango to kapodi we waranga ne ni welo magi montiere go mar nono weche mopogore opogore nyaka sani wada mana chako ng'eyo welo manogo okinyi ma kawuono antiere kod janon wechego mag siasa kata konyalo wacho ni wechego mag telo mag alworawa kumoro amora ma wantiere mano George Godwins mano gokinyi ma kawuono arwakini machiegni oyawore kendo machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono kamachielo bende antiere kod jafwambo bende moserango wechegi mag campaign ahinya gwenge ma Homa Bay gwenge ma mopogore opogore makaluowa ong'egi kendo osenenogi e yo mopogore opogore yiero mokalo osebedo kacha ka onenogi kendo koluwogi achiel kachiel mano Samuel Owida ma wantiere go okinyi ma kawuono e studio marwa machiegni Samuel oyawore Cleophas gi Nyakora Mugi duto mana kamano Nyakora Mugejwang koro wada mana chako mondo mi waket ni gini eratero mari kaka janeno mar Ramogi TV wang'e ane kaunti ma Homa Bay kaunti ma Homa Bay nigi jochung' maromo nade kaeto bang' mano ang' warango ni ward ka ward nitiere kod pek mane iwacho ni gin to gitimo wechegi e yo mane sani koro nitie mana picha moro moda mana neno sani manya tang'oni chal mag ombulu mantiere kaunti ma Homa Bay nyaka sani Nyakora Mugejwang nitiere jochung' malaro kombe ma opogore opogore mani neno kanyo ka wantiere koda komno mar gavana okang' masani jok mage ma osebedo e kaunti no e komno mar gavana Nyakora Mugejwang jogo malare mago oting'o mano Evans Kidero wan kanyo gi Gladys Wanga wantiere koda jok mapode manyo kombe mopogore opogore kanyo ahinya wadarango kaunti no ma Homa Bay kaunti mano moting'o Evans Kidero wantiere go kanyo wantiere koda Mark Rabudi mochung' kanyo gi duond burano mar UDA
Evans Kidero chung kanyo ka onge duond bura mano independent entiere kanyo. Kama chielo bende wadamana rango ni Homa Bay County opoge e okenge machalo nade. Wadachako kanyo ka Homa Bay County kanyo jogo malaro komno mar jodbura mar county kata woman rep kanyo ka ineno kanyo wan gi Mary Ojode maja DAPK, Joyce Osogo mano mar ODM, Melinda Uma mar UDA, Molin Ngala mochung' monge duond bura, Tabitha Nyandiek ma bende ochung' ka onge duond bura mora mora, Elizabeth Ogweno bende ochung' ka onge duond bura. Wada mana rango mamoko bende mantie e kombe mamalo ahinya mantiere county ma Homa Bay. Jogo malaro komno mar senator gin jok mage. E komno mar senator nyakwara Ramogi Tv, jogo malare wan kanyo gi Moses Kajwang duond bura mar ODM, Tom Ojanga duond bura mar KANU, Kenneth Kabona mano mochung' maonge duond bura mora mora e county ma Homa Bay. Bang' mano nitiere gik mathoth mosebedo kanyo katimore. Kasipul Kabondo, Kasipul kata wachako gi mano mar Kasipul nitiere kod kwano ombulu maromo nade. Mago warango mana mos ka wasudo e chenro okinyi ma kawuono. To mana ka wadachako gi siasa matimore county ma Homa Bay. Gik mage mosebedo kanyo katimore. Ng'wech nitie, ng'wech pek. Kom mar governor ka wadhi e mano mar woman rep, warang mano mar senator idi poge yo machalo nade. Nitiere kuonde chung' od bura maromo 8, wards maromo 40. Rangi ane sani to waket gi ratil. Achako kod George Godwins. Kai rango Homa Bay County kaka nitie kod kuonde chung' od bura mopogore opogore magin 8. Inyalo ketnwa ler kanye madhi wacho ng'ama bedo governor e county ma Homa Bay. Ordinarily kama wacho ng'ama bedo governor ma Homa Bay to anyalo wacho ni gin Joko Nyango Rabala. Ma Joko Nyango Rabala en kama koro oting'o Kasipul, oting'o Karachuonyo, oting'o Kabondo Kasipul, oting'o Ndhiwa. Mago Joko Nyango Rabala. Tiene ka Joko Nyango Rabala wacho dhok achiel to kinyal yombo gi mayot. To nitie kwano moro ma bende nyiche ji wigi wilgo ka matin. Ma bende ka dipo ne ng'ato ogoye chon. Kikawo part mar Joko Nyango Rabala achiel tiriwo jomodong'gi to nyalo bedo ni succeed. Nikech ji osebedo kochajo Suba nigi tin. To kimedo sani mikawo Mbita, ikawo Suba North gi Suba South mimedo, gibiro to around 115,000. Matiende ni kimede gi Ndhiwa to already wuoye 200 and something. Matiende ka ng'ato nyalo manage to galvanize jo Suba te, Suba North, Suba South, to medo gi Ndhiwa. Ko biro wara gimoro matin e area mamwalo koni, bit Kasipul, bit Kabondo Kasipul, bit Karachuonyo, mane governor. Koro tiende niya, the swing vote kama nyaka jigore ne either from the other region or this other region and Ndhiwa. Ngata mabiro bedo no dhi gi Ndhiwa, either from the Joko Nyango Rabala, the larger Rachuonyo. Kan Ndhiwa support ikoni te dhi. Ki galvanize Josuba maber, gimi Ndhiwa fully. Of course nyakiduoge manyo mogo moro miporo from Malokoni. Ngano mipod beda governor. Kuom jogo moneno kanyo kalaro komni, adani arwaki twak bende na Homa Bay kanyo, Samuel Oweda. Kono aneni nyaka sani, jogo mawacho ni laro komno mar governor Gladys Wanga ni kanyo. Wantiere kod Kidero ma bende ntiere e ng'wech makamano. Kae to bende wan gi Rabudi. Kae rango gi kama gintiere. Kama onego bene lare ombulu, kama giduto gikete maino gisani campaign magitimo en mane. Erokamano Clovers. Anyalo wacho ni nitie gwenyruok moro matin motimore e yor siasa ma Homa Bay County, kaka Godwins osewacho kaluwore gi gimiluongo ni clan politics, piem kolore kokalo piem e yor siasa kokalo dhoudi. Ma osemiyo gwenyruok moro bedo kanye yo moro ma emomiyo wacho ni kichoka dundo gi dhok machielo motiego ni kigalvanize. Kichoka dundo gweng' moro tiriyo gi gweng' machielo to samoro kwandi osemana donjo. Anyalo wacho ni dabed ni
wuod rachuonyo ochung' dwa bedo gavana gi duond bura mar ODM, kata debe ni wuod rachuonyo moro ochung' gi bedo ng'ama nigi mbi kaka koro nyicha ne wabedo gi yiero mar 2017, to ok apar ni nitie ng'ama dochung' doriwe nyime. To nikech wuod rachuonyo mochung' Mark Rabudi ochung' gi duond bura mar UDA ma mokwongo onge gi mbi, kata bende Mark Rabudi rachuonyo, koro kwano magore sani en ni gavana koro nyaka dhi rangwe kata igo kwane yo machalo nade king'iyo mbi mag ji ariyo mochung' kigolo Mark Rabudi oko, en ni gavana biro dhi rangwe. Kantiere mana ka ng'adi kanyo nitiere mano mag dhoudi mopogore mawacho mag clan go mantiere dhot ma kamae makoro be telo nego bed ni donjo kata kwacho ni en rachuonyo kanyo. Bende oganda mantiere kaunti ma be osebedo kod lony mar wacho ni onge thuolo mar yiero duond bura, en mar yiero dhano mantiere kacha, koso siasa mar duond bura mano to siko kodwa mana nyaka chieng'. Onge kama oganda nyalo wacho ni yiero to wachomo to duond bura kata ka ng'ato onge go pod nigi thuolo mar bedo jatelo maber. Gima dwa wacho ni gima otimore e Nyanza mangima wacho ni e tok dala gi ODM en ni wang' ni joma no oyudo tiko mar ODM ok oyude e gima iluongo gi dhok machielo ka ng'ama odonjo e boma ma Homa Bay. Boma ma Homa Bay nigi nying machielo miluongo ni Asego ridore e Olo. Chien kacha chakacha ne yudo tiko mar ODM to Asego nyicha ridore e Olo. Tiende ni dhi ma ok iketo tekri kiseyudo tiko mar ODM. Te gwenge mag Nyanza mangima kapok abiro Homa Bay, ng'ata mosebedo kokawo thuolo mare mar go turubin biro yie koda ni ji duto moyudo tiko mar ODM ok ridre e Olo, gitwenyo thur. To kopo ni moko nitie maberber kata kuonde moko ok pekruok, to giringo kambu pie. Tiende ni thuolo mar piem e kind jochung' duto pap magipieme chalo gima onge bugni moko madhi hinyo achiel kuom kata moko kuom jochung', kata thuche moko ma nyalo chando joma moko bende mochung' malaro koma chielo. Nang'o? Nikech ne nitie gima chalo ng'ur mowuok kuom oganda ma weg ombulu ni yo mano tayogo weche mag gwelo kata walo joma ting'o bandera mar ODM ne ok odhi kaka giparo. Nang'o? Nikech kaka gisebedo ka ging'iyo kochakore 1997 en ni jopiny konyo duond bura manigi mbi Nyanza ng'ado bura ni ng'ama nade mayudo tiko e tielo mokwongo. Koro gike tielo mar ariyo migo ombulu yie to koro en na gimiwacho gi dho kisungu na formality, en yango mana ni mache gima nwatimo. Koro magi mosebedo kitwa gi timwa ni ji keto tekregi e welo, to nitie duoko moko ma ok osebedo maber. Koro ji nyicha ne go mano okang' mar makalo ni ere kaka dayudo tika yudha ring go. Koro ma ok osebedo ka ji chwanyre go mos ma mae mano kelo pek. Kata mar ariyo gima nyaka ng'e Cleophas mamiyo samoro duond bura mar ODM nigi pek en niya, kiweyo kata ma kombe mamoko madongo machalo senate kata gavana, kaka gavana to koro nigi mbi mang'eny nikech mwandu moting'o to gi nengo ma en ge ngima jopiny. Duond chigni od buche te ma e piny Luo kigolo Kisumu Central jogo miyo tiko te ni dok. To ng'iyane sigand Kenya yor ombulu migoyo higa ka higa. Kata dhi mane e kaunti sani kaka ichane wachako wakungo bedo gombulu manogo mar kuonde od bura matindo mag counties miluongo ni MCS wards. Kibire yudo gimiluongo ni turnover ndalo yiero, iyudo ka kwan mag jok mang'eny moyier MCS kata kwan mag jok mang'eny moyier kaka jo od bura mamalo thoro ga dong'. Makata king'iyo Homa Bay 2017 jo od bura adek kende manodok kuom jo od bura boro. Koro ma nyiso nang'o? Nyiso ni nitie chwanyruok ma ji moro ok obet. To mane ma koro konyo jo mochung' gi duond buche mamoko makata samoro ne ok en ng'at moro minyalo yier to koro ji ng'iye wang' maber, kata koro mano omiyo papo pie. Mane pek mantie ma koro nyiso nang'o? Duond bura koro ok nigi mbi kaka chon. To wach mar dhoudi to pod ringo kaka pile. Weche mag dhoudi, George Godwins ka itemo mana rango dhot ka dhot nitiere kod jal madegier ni owuog oko mondo chop kacha. Adwa mana mondo mi wakete mana e ler mano kapok wachako rango chien ni pogruok mag kwan mag ombulu noneno e yo machalo nade mana e kind ng'wech mar Oyugi Magwanga kaachiel kod Cyprian Aweti yiero mokalo. Sani koro
Magwanga kachiel kod Wanga nitiere kumoro achiel. Ka irango kanyo Kidero nitiere kar kende. Gavana masani siro lwedo gavana monego bed ni donjo kata ma idhi yier kata jal moro amora ma dhi bedo kacha onego bed ni konyo mondo mi ochak telo e yo makare. Sano ka Cyprian Owiti siro lwedo Gladys Wanga. Wachomo yiero. Jogo nyalo wacho ni weche mag dhoudi kata kachopo Gladys Wanga. Jogo kinyalo mana lere e yo dot. En dot mane ma entiere kata ka en kanyo kama onyuome kanyo kata dalagi. En gi ratiro ne mar chung kaka ja Kenya. To koro range ane siasa mo Homa Bay kacha. Okete kama chal nade. Siasa mar Homa Bay namba mokwongo gavana madhi kitwa kaka joluo kata kit ka Kenya waseneno ka ni ok wa believe ga tend ngama winjo wach ne onge. Abiro mi example kata gi Moi Wuod Dongo sama ne Moi wuok tuo to no kwayo kata jo Kenya no yiere kata nyathine achiel kende ne ogiyiero to Moi ne ji ohera cross jokani gi ineno ka gini ne chando wasani ma nyadendi Martha ema koro nochako twenyo gi Baba Got. Ker ne ok nyal terowa, jatend piny owacho ne ok nyal terowa nikech kata en jogi go ok winj wachne, ginene ka ng'ama to Homa Bay to ka ok ariambo en to mare actually onego bed ni kata ka jo ODM go campaign to gigo minus the current governor, ok ni awache yo marach. Mano tiende ni Gavana Owiti obed mabor ahinya gi ng'ama dhi donjo. Onego bed ni en obedo mabor kabisa kata gi campaign mar ODM e Homa Bay County nikech sa muwuoyo to golo kuch ODM. Gimomiyo awacho kamano chal kama. Kaluwore gi tich ma otiyore Homa Bay, ok wanyalo wacho ni Gavana Owiti. Kadipono ni en ok onyal bedo ni onge ng'ato, en jatelo. Nyasaye nomiye kende motatamne. But an gadier ni the best ma Owiti nyalo miyi sani e county ma Homa Bay is not more than 2%. Mano kwan mar ombulu. Mano kwan mar ombulu ma monyalo miyi kata be mane ane momako lweta tang'eyo ni gimonyalo miya maduong' en mana tamalo 2 kende. Samuel Owiti aduoki akeli twak kendo kaluwore kod wach ma George Gordons wacho miwane chal kata pachi en mane gavana masani mantiere kasiro gavana machielo kata jalar komno mar gavana e county Homa Bay entiere gi ting' mane mar neno kata kwan ombulu mar nade monyalo kelo mondo sirgo gavana kata jal malaro kom gavana. Mokwongo anyalo wacho ni mokwongo ing'eyo ni ng'ama nie tich nigi pek manyako bedgo kosiro ng'ato. Achiel en gi ratiro mar siro ng'ato kaka en owuon. To gima nyalo chande en ni ere kaka osewuotho kane en e tich. Mane ng'in achiel kuom gik ma kata mana joma ochung' sani malaro kom gavana go wuodhgi kaka gisewuotho e telo mopogore ma gisebede. Kuom ranyisi kaka koro Kidero nobedo gavana ma Nairobi, kata kaka Gladys Wanga bende osebedo woman rep ma Homa Bay. Ibiro yudo ka wuodhgi kalore gi telo mane gintie bedo gimigo ing'ado go bura kata igo e mbaka ni kama kama. Koro miyo nitie one factor ni Owiti ne ni e telo kendo wuok. Koro joma ok mor gi kaka no telo to ok dwa winjo no siro ng'ama chielo. Kendo mano miyo gi teko mar temo rido lakgi ni kare gini koro igoye e yo moro manyiso ni pod wanyalo yudo chandruok mar kalore gi gima waneno na Owiti ok otelo maber. To joma bende ni Owiti to neno ni ka kare ma kuro biro so e wiwa nikech ing'eyo gima timore Cleophas. En ni siasa en chiemo aching'. Opogore gi kaka chon ni pare ni en wach moro mar ng'ato dhi telo ne ji te. Siasa en chiemo aching' madonje dho ng'ato. Koro ng'ato nyalo wacho ni koma Owiti nitie ni ema nayudo ka ane gi yo ma dachiem go. Ng'ato be wacho ni koma Kidero nitie ni ema be dayud kaka dachiem go. Koro ng'ato go kwade. To kwadugo chien e dhoudi ting'e Owiti rachuonyo e dhot maduong' ma kogo ombulu to chal ka gima bura mar kom gavana no rumo. Koro ka en gi teko kawuono kata ka ok ochung' ewi tado malo kogo koko ni jorachuonyo wuoguru oko go kura ne ng'ama kama. Ka en gi network mare kaka ng'ama koro ni e sirkal to bende en ng'ama ong'e gweng' maonge kamokia konyalo tudo waya moko gi piny kamano nyalo loko ji. To bende ena gang'owa
en gi teko mado kony go ng'ato. Nitie samoro e siasa ka ma kichung' ni lando ni support ng'ane to iketho mbulu, to nitie gik kaka itimo to mbulu be donja. Koro in one way or the other inyalo yudo ka ok inyal dismiss e question mar siasa mantie, to bende mana kaka nyicha ne chien kacha cha ing'e maber ni gima awitinigo maduong' kabisa e ngimane en ni en ng'ama duond bura mar ODM gi tende onge go gi to, kendo en ng'ama onge gimonyalo wacho kuma telo mar duond bura mar ODM onge manyalo kiko itgi, tiende en ng'ama very loyal. Koro miyo magi are some of the factors ma onyalo magi some of the factors ma komo chunge nyalo yudo kaka konyore. To ok en adier ni sa misiro ng'ato, kata mana sani nitie ji mang'eny masiro kata ma jakom Raila Amolo Odinga to ok ginya yangore, to gima gitimo duong' maloyo ko yangore owuok oko. To clan politics biro bedo as usual. Gimi wacho chien kanyo ma jagoni mago denso komulo en ni kwadhi purely clan politics to ng'ata mamiyo including Gladys Wanga ahinya ka koro ok onyuoli Homabay, nikech inyalo nyuoli Homabay to kendi Homabay to inyalo bedo gi chandruok, nikech Gladys Wanga en ng'ama Kisumu County makata ka koro odwa yiengore gima Kisumu luongo ni fallback position, koyiengore to en ng'ama yudore Homabay County gino ni Kisumu County, nikech kune manyuola ne nitie, to komo dak e koni to koro en mana kama nyien moange dak. Koro kibiro Rangwe to Rangwe ok en dhot achiel, Rangwe gi dhoudi adek madongo moting'o Jogem gi Jokagan gi Jokochia. Koro Jokochia en mana ward, Gem nigi wards ariyo to Kagan en ward achiel. Koro ibiro yudo ka ok oyudo support ka gipogo mbi margi pogore e kwan mag ombulu ma giyudo Rangwe, to chuno ni koro nyaka gidhi oko. Koro sami dhi oko to en ng'ama dwa miyi kura mang'eny man oko. Mane e kama chakruok mar pek mar siasa magibedogo. Koro inyalo wacho ni ka koa Kochia be Jokochiago okawe mosoe eigi, kata ka Jokochiago tin, kata ka ging'eny, kata ka en kwan moromo. Mane kama inyalo wacho ni e kama pek mar siasa chakorego. Kati ng'e ni gima chielo kidhi Suba tibiro yudo ka Kedere ng'ini en jasuba to dak ei Gem. Koro kapo ni Jogem okawo Kedero moting'o ka ng'atgi nikech koro gidak e gweng' achiel, to josuba to koro ng'iye kaka ng'atgi ma koro jadalagi. Mano omiyo ka chieng' moro ndalo moko jane kowuoyo Suba to wacho ni koro an e nyang' modong', tineno ka wachno donjo ne josuba nikech ging'e ni ma ng'atgi. Mopogore gi wach mano kendo Suba to dhoodgi gin josuba. Koro magi are factors mabiro donje kwana masiasa. George Godwin, akweda makamagi manyalo chopo kaluwore gi kama dhot ma iwuokie kelo pogruok machalo nade e siasa ma Homabay? Apani nitiere gimoro ma wadwa weda wacho ka ma is very true. Siasa ka en chiemo direct. Ma emomiyo ji gore ne. Nikech sani kata ka mi example kipenjo kata na wabunge ni ti campaign gi pesa di to biro koni ni budget en 40 million kata 30 million. Mubunge wang'eyo ni kochamo misara higni 5 morum kore koloso million 60 gross salary. Tene sama ng'ato campaign kata gi million 50 en oand lal to yie time. Manyiso ni ena gima wanyiso jopiny maler ni donjo kacha tachiel ariyo adek adhi time yo machal kama. Kata wang'e mana mar governor ibiro yo ni mondi bed governor campaign no ringo badhi mana 100 to 200 million be orie okalo kanyo kigo kwano no tigo gi salary mar governor tibiro yudo ni gimoro nitie matimore ka ma ok nyis japiny. Ena ni en sana ane mane jokona toko. Koro nyalo ng'iyo ni oweda makalo tielo en Cleophas yes bam ewinjo. Koro mae gima timore gi siasa marwa, but siasa mar dhoudi to ng'ato dwaro ga ni mondo wuodwa ema mondo dhi.
ing'eyo ni kata king'iyo last election Awiti noyomo Magwanga Kasipul. To Kasipul e kama ne Magwanga aye. Mano nego beno yombe. Ma ne biro nikech ne wan gi feeling moro ni Awiti wuodwa malo Magwanga. Enani. Emo mi koro ne wayie tho kode. To siasa mar dhoudi no pod ok en gima wabiro weyo mayot. Mane kaka otimore kata nationally. Ka ng'atu osechung' to un toke. Omiyo Homa Bay pod ji biro mana go siasa kawuono kata kigo kura ng'ato biro chako gi dalagi. Mateni kura midhi pog mokwongo en Kuchirangwe. Kuchirangwe ka ibiro yudo ka samoro jogem biro dong' gi Kidero. Jokochia samoro biro dong' gi Gladys. Koro gibiro laro Kagana. Mae kako biro dhi. Nitiere kamachielo makoro wada ne warangi ka koro siasa mag dhoudi wacho ni onge chieng' moro amora ma odhi bedo kacha ka orumo. Warango kanyo iga mokalo mano yiero mokalo Cyprian Awiti kachiel koda Oyugi Magwanga ne nitiere debe. Kwano ombulu mane giyudo kanyo 210,000 173. Mano mane oyudo mano ma Cyprian Awiti kendo nobedo jaloch kacha kano ige kacha Oyugi Magwanga gi kwano ombulu maromo 40,000. Aweche makamago bende nobudhe doho. Kaite mana rango kanyo Oyugi Magwanga noyudo kanyo 189. Ka ineno kwan makamagi kabiro sani gintiere kamp achiel magintiere kacha. Yot koso pek mane ma jochung' moko moting'o mag Rabudi kachiel koda Kidero yudo ka koro gichomo yiero ter mano juma manyien. Ing'ene gima notimore ni magi ji ariyo ma e gweng' achiel mombulu madala ne ginyalo pogo. Kuom ranyisi ka nitie jomoko mane yara chonye mane paro ni ne ok mor na Jawiti ne okotiyo negi maber sechego to gichalo gima gineno ni ne giyudo ywech manyien. Koro iro kama nomiyo ombulu ma e dala nopogore. In fact anyalo pime ni yiero mar 2017 mar kom governor ma Homa Bay chalo gi yiero mar 2002 ma Kenya ka ma Kibaki gi Uhuru nopogo ombulu e gwengegi. Kato koro ombulu ma oko ema no ng'ado bura ni ng'ama nade matelo. To kich ing'iyo yo manogo ombulu tibiro yie koda ni fakta mar clan nodonje nikech ibiro yudo kaka jondhiwa nogo kura ne iyudo ka ombu jondhiwa kokwan moyud ni ng'enyne ibiro yudo ka ng'enyne no nyalo dhi kor Awiti kata ng'enyne ne nyalo dhi kor Magwanga. Nikech ang'o? Nikech ka Awiti gi Magwanga odhi ndhiwa to giwacho ni wan jokonyango na bala wan jodala achiel. Koro gina gana jodala malarore. Koro joma moko ma e dhoudi mamoko ne ng'iyo niya kinda Awiti gi Magwanga ere kama dwa donjgo nikech gini to gisekawo gini kopo na Awiti ok okawe to Magwanga kawe. Koro wan ere kama wadonje. Koro dhoudi moko ka biro to biro mana ka gimanyo na position 2 kata namba 2 kama gisoe wigi nono to gidhi dong' e koyo. Koro mane gima notimore to sani ng'eni gima koro gwenyore sani ma kelo pek sani en ya Kidero golo namba 2 mare Karachuonyo mano pod Rachuonyo achiel to Gladys bi koro golo namba 2 mare Kasipul mano pod Rachuonyo achiel. So tiende niya kambi mar Magwanga gi bi mar Kodo romre to ombulu ma Rachuonyo gidhi bare diere. Kae to mano koro chuno ni ka Kidero nyaka lo to nyaka dhi oko mar Rachuonyo mondo dhi oket ywakne mondo jo oko ma Rachuonyo winje mondo opong' aditane kata tongane mar ombulu. Ka kamano bende ibiro chuno ni Gladys Wanga ka Magwanga gi Kodo nyalo miyo ombulu mar Rachuonyo barre diere to biro chuno Gladys Wanga ni nyaka dhi oko mar kamachielo e Homa Bay County mondo opong' atonga mare gombulu ka walieko ni ombulu mar Rachuonyo nyalo barre gi diere. Gigi te wamake mana gi kanyo wada mana rango bende ntiere kwan mag ombulu ma osebedo kuonde mopogore opogore nyakora Ramogi Jwang' ka ntiere higa mokalo jogo mano ndikore kaka jogo ombulu ne gin jok mage kendo ne girom nade higa mar 2017 mano kasani ineno kanyo mano kar chung'o bura ma ka Bondo Kasipul ma bende ntiere kanyo ineno kwan ombulu duto maromo mago jok mondikore sani e yiero masani wachomo ntiere kanyo koda 59 ineno kanyo 910 mantiere kanyo ntie ka Bondo Kasipul Karachuonyo bende ni kanyo kamachielo wantiere gi Homa Bay Town bende ntiere kanyo 58 335
mano ntiere kanyo kar chung' od bura machielo mabende wadarango kar kanyo Ndhiwa ntiere kod kwan marom nade. Ndhiwa ntiere kod kwan mamalo mogik yiero maduong' madhi timore dweni mar 8. Mano kwan 96,730 kod 4 mano mantie kanyo mandhiwa. Kaeto waranga ne Suba North mantiere kanyo gi kwan ombulu maromo 60,674 mabende anginene wang' jowi mari kanyo kinyi makawuono. Suba South bende nitie kanyo kod kwan maromo 54,830 kod 8 mineno kanyo mano mar Suba South. Kod Ramogi Tv kineno kanyo Mfangano, Rusinga, Kasgonga, Gembe kantie kaachiel kod Alambwe mantiere kanyo kwan duto 60,674. Suba North bende ntiere kar kanyo kod Ramogi Tv. Suba North mano koro e kar chung' od bura. Suba South moneno sani mano kama John Mbadi mabende oseyudo gwele od bura wuoke, mano jakom mar ODM. Mineno kanyo Gwasi South, Gwasi North, Kaksingri kaachiel kod Ruma Kaksingri mantiere kanyo. Nyakwa Ramogi Tv magi duto koro wadarangane ni kwan jogo ombulu duto mantiere. Ka warango chien bende wadogi warange ikiero mokalo 2017. Mano kore kama wadarango kinyi makawuono. Kendo kae makoro adwana kele jolony mantiere e studio marwa okinyi makono mondo ukonwa ka ni kirango kwan jogo ma omedore magoyo mbulu karachuonyo. Wacho kacha ni Greta karachuonyo kacha emomako Kasipul, Kabodo Kasipul karachuonyo bende ntiere ka. Godwins. Miwa ne chal mar wach ma gik mantiere ka. Kineno kanyo wantiere kod kwan mopogore ahinya kendo gimedore mana gi kwan ombulu moya 10,000. Kineno gigi duto ka Ndhiwa ema koro ni malo gi 96,735. Kwan momedore ni en kwan matije tek mang'eny. Aja wachoga kamano. Gimomiyo atiyoga gi dhokno en ni asenyisoga ji diere mang'eny ni generation mwabedogo sani ni tije ok yot ahinya kama generation ma wantie ni kadhi nyime. Gimomiyo awacho kamano nikech joma medore kagi ordinarily kicheko maber to gin jok monyuol 2003 ka duogo chien, maybe nyaka 2000 mage kwan 10,000. Ting'e ni gin jok moko mar highly emotional ma samoro ok gikawo wach mayot ahinya. Wan ing'e ni diere mane wadongo cha ne itawa gi fear. Ikoni ni ing'e ni kiketo kede buro gwe to wuonu biro tho. Kato koro buro gwe waluor, anto pok aneno gwe nyaka donga rom kama. But ne waluora ke joma chon ka ne tawa gi fear. Ni kininda taro ka koth chwe to polo biro goyi. To gigi ne waluoro kabisa kendo kwa kadhi makata mama wuodhi chiro te ka koth chwe to bedo mos. Kech no oseket luoro kuomwa. To joma sani 10,000 momedore ni gine jo question moko mag why, how. Tieni gine jok moko mineno ka tweyo pesa ni Manchester gocho gi Arsenal. To kolo Arsenal ma pesa ne olal to ka wakawangore. Koro gin jok moko ma emotions mag gi nyaka tigo mos. Wadingi ni diere wacha kadipo no ni jaduong' Oweda nyalo threaten no dwa dere timiye tol masiem ne yien. To generation ma wantiere ni en ing'e ni sani ko omo no threaten timanyo mana jaocho kendo ichulo. Kech ko kitimo mano tibedo kode gi tabu. Koro tabu mwabedo go kodgi namba to gimedo en ni gin jomi wuoyo go mos ok dhirgi. To gikia siasa mag dhoudi magi jok madhi kelo pogruok e yiero maduong' mwachomo sani ka timo maber. Jogi ok yadho, jogi gin wach dhoudi ni ging'eyo. To ne mupuonjo gi koro nikech ne mung'e gi to wane mulose wi dhoudi gi saka sa. Actually dhoudi go tine. En ng'ama nyalo go kura ni iwinjo ko wacho ni an ahero Gladys nikech an ajua kujidunga. Mane kako dhi go kura ni Gladys rwakore ne maber. Mane kuchgi. Obi ng'ato biro nyisi ni an adhi gocho ne Kidero. Nikech ong'am modhi sikulu aneno ka en role model mara kich iluonge ni daktari. Koro tieni katikone mana ni Kidero timang'o ok obi kalo kanyo. Koro gin jok mago kura e dimensions opogore ok kaka wan. Wating'e ni ko Oweda wadu ochung' raja ni ok agochni owadu ma Oweda ochung'. Mano generation ma koro ne dheni. To namba generation momedore ni en ok go kura michune. En ogo kura ni Godwins
berna aneno ka maybe yie wiye berna kako lielo mane momiyo gochona koro generation ma omedore 10,000 ni en kata na samoro party be inya yudo kata ka samoro gocho ne UDA ko winjo ko wango ye ODM ka moku tere ka kodwaro to onyalo go protest vote ni kare ka okudwa winjo wachna kare an wa mirutu koro mane generation ma koro wan 10,000 nikech gin joma nyuol between 2000 ka to 2003 actually ja 2004 ma wiye lew dhi go ombulu. Nitiere gimoro bende madani warangi, nitie jok ma opogore mosebedo kacha e kombe gi mopogore kanyo bende aka keli Samuel Owida mondo ikonywa lere in kaka bende jafwambo misebedo ka iluwo wechegi mopogore gavana makoro sani tieko telo mare county ma Homa Bay mano Cyprian Awiti weche mabuora mosebedo kanyo kaluore nitiere weche mag tiyo kod apisi e yo mopogore weche mag keto bura e doho kachiel kod oyugi magwanga mane omake kendo weche moko ndalo moko kochopo ne ochopo e nyim senate kendo kochopo kacha ne en gi achiedh nade mopogore mag wang'e oboke mane ochopo kacha nok gin mane nyalo som weche makamagi mosekwake jatelo madhi bedo kacha kakao komno mar gavana kowuok kuome onego somang'o kowuok kuom Awiti mondo okete telo mare kata maricho mage manoneno mokiko nuo etende ka okao kom mano nyabedo rabudi mak ma UDA kidero mochung' kar kende kata wanga mar ODM gik mage makik gidonjgo e higa manyien mar telo kakoro Awiti dhi e yweyo. Gima nyaka awachni gima mokwongo en ni sirkal ok bed ga in vacuum ok en gima oweyo thuolo moro odong' nono maonge gima dhi e nyime. Ibiro yudo ka nitie kit chenro mag dongruok mano oseketi ma samoro moko chiegni rumo kata moko dhi nyime kata moko chakore nikech kata sama wawuoyeni chenro mag sirkal mag dongruok e weche mag budget onge mochung' e sirkal moro amora nikech wan go kenge ariyo mag sirkal mar county to gi mar national government. Chenro mag budget dhi nyime ma kata joma dhi yier sani gi donjo ni to yudo ka budget dhi nyime ma control of budget osemi kaka gik moko dhi timore. Koro anyalo wacho ni gima kik gidonje en achiel ma jatimore to ma to oriwo nyaka jotelo duto mochung' kuonde mopogore en ni kik gidonj mondo giketh kit dongruok mane dhi nyime. En mana ni ka en dongruok mane ochung' to gichore mondo dhi nyime mogik kama onyalo kelo ne jopiny ohala kata duoko kata gima kisungu luongo ni obed gi return value e ngima jopiny. Machielo manyalo wacho en ni ging'eyo kama rem ne nitie nikech magi joma osewuothe kona ka kona mar Homa Bay County magisewinjo gima jopiny oywago kaeto giseneno nyaka kuonde ma rem nitie gi wang'gi. Mage gik ma gikawo to gitigo mar keto e achiel mondo gichim go dongruok. To machielo be mantie Cleophas en ni nitie bende gik moko ma jopiny nyalo ywago kata osebedo ka ywago ma moko ok nyal tim gi sirkal mar county kaluwore gi pek mantie mar yore mag budget mar kwan mar omenda matiyo madonjo monego keti kata ka in gima ino konyo ywak mar jopiny e okang' moro. To mae ema koro nyalo wacho ne joma dwa bedo gavana Homa Bay ni nyaka ng'ato koponi Nyasaye omiyi thuolo midhi bedo gavana Homa Bay to gima nyaka itim en niya kwan mar omenda mitimogo dongruok kata mana sirkal mamalo ok nyal romo timo dongruok ma Homa Bay. Kuom mano gima wacho niya nyaka ibed gi nyalo to gi tudruok mar bedo jamagama ng'ama nyalo bedo gi tudruok ka gi kacha mondo kuonde moko ma di ibed gi pek to itudri gi riwruok moro ma ok mar piny owacho odinoni. Kama chielo nyalo bedo gi tudruok moro mar kata pinje maoko mag osiepe kata joket mwandu bedo biro mokelo. Kato machielo en keto e tim chiwruok mar temo matek ni omenda michoko mawuok e county obedo mang'eny ka ochiw thuolo mag weche mag investment kata keto mwandu obedo kaeto yo ma pesa donjogo kichoke bende pesa no oringo maber mochopo e agulu mar sirkal ma ok ng'ato chame gi kama ichoke. Magi achiel kuom gik makelo rem kage kachacha. To duong' moloyo nyaka ging'is jopiny ni muwacho ni tok ni e bwo teko mara kalore gi mbii mar ofis momiya to mae to ni e bwo ofis mara manyalo timo.
Ke jopiny samoro yeno kia ni nitie gik ma ng'ama yiero ok nyal timo. To kata kamano bende gigo moyiere monego bed ni otimo en gi ting' moro ma koro kete kendo miye kaka jatelo mantiere e kom no mar gavana kata mar senate gi jogo mopogore opogore. Kom no mar gavana kata waserange wantiere kanyo gi sekta mopogore opogore mag thieth ni kacha mag chiemo moromo e kaunti kacha ma bende wadani warangi mana mapiyo piyo kadhi kawatieko weche mag siasa ne kanyo mag bero uchumi nitie. Godwin Sanga kele twak ka jal madhi bedo kata kadonjo nitiere sekta no mag chiemo nikech kanya kama chini genya gi ngima dhano mag chiemo nitie kacha nitie mag lupo kwarango kar chungul bura ma Homa Bay town kama nitiere kacha nitie jok moko manyalo bedo ni oketo ngima gi duto e nam kacha kama giyude na gik mawuok e nam mopogore opogore. Nitie jogo mantiere ka bondo nyalo bedo kacha katiyo gi weche go mag pur e yo mopogore opogore. Jogo mantiere gwenge ma Kindu Bay kanyo bende nitiere kod pur mopogore opogore ma gitimo kachiel kod mago mantiere wedi. Onego bergi e yo machalo nade mondo nene yiero madhi chomo sane ok en siasa mar duond bura kata ka en mar duond bura nitiere gigo mamulo ngima dhano mapek monego bed ni rango ka wachomo yiero ni. Godwins. Mokwongo Homa Bay e kama gero yotie mapok odwaro nwang'. Ka wayudo gavana ma Nyasaye odonjo e chunye ni dwa konyo jo Homa Bay. Namba mokwongo ka ok adhi kata mabor. Wan gi chicken mass, chiemb gwen miloso mana Thika ka ilose Baba Dogo ka. Chicken mass kinono maler tibiro yudo niya the main product miloso go chicken mass en mana omena. Omena mirego timedo gi bando moko matin moregi. An gadier ni loso kambi maloso chicken mass mondik ni Homa Bay ok nyal kawo kata $30,000,000 e wi asego kacha to ndiko ji to jothurwa yudo kaka uso omena immediately igole nam tirie kode ka chidhi pime tirito pesani. Magi makati kete mana Mbita ikete mana Homa Bay ikete kata Kindu Bay nikech magi kuonde ma pod ringe dho nam. So namba mokwongo magi ma ok chandwa. Nitie gik machalo kaka chon ne wan gi kuonde miuse mbuta ma iyudo ka gine ne wan gi kembe machalo Capital gini ka. Wan onge kaka dang' wabed gi makosa nikech wayudo ni mondo mbuta ni ja China kawe pile. Ang'o ma mono waidha wuoyo gi jo China gibi gi invest karwa ka kata wamany chiro kucho ma kambuto maki to wanyalo golo filet ma mondo be water immediately. Kibiro kata kaka gine ka Rangwe ne waneno ka Madam Charity Ngilu nyicho loso factory mar maembe ma ok okawe kata $30,000,000 Kitui. Wan gi mananas Olari kacha motimore marach kidhi Kabondo be wicha bera kacha mananas otimore marach to tene kwang'iyo ni Rangwe un gi mutimonwa en ni wakauru factory mar mananas. Wane ni samidhi e supermarket tinyalo nyiewo juice moro mar pineapple mondik ni Homa Bay tiuse supermarket gi nikech mananas wan go wanyalo rego kambi ni mondo set up ok en gimoro makawo saa mang'eny ahinya. Ma pod yudore Rabuon ka kidhi Ndhiwa. Actually Ndhiwa be kama yawo yot malich kichu duong'. Achiel kuom gik manyalo yawo kata Ndhiwa mokwongo kapok imiyo gi kata na factories moko kaka gin gi mag niang' en university. Institutions gi kikawi tero kata na achiel maduong' ilobi motim gimoro amora muwinjoru kato dhi kanyo. Wami example kata mar university gima this mogik ma university timo to transform. Nitie neno ka nolok mit e Rongo mobedo Rongo University. Sani kidhi Rongo chon ji nong'e mana Las Jona kende. Kidhi Rongo sano nyalo rwenyi. To gimomiyo bedo kamano en Rongo University. Teni kama chalo kaka Ndhiwa pod en gi lope madongo. Karachuonyo pod nigi lope madongo. Kuwatero universities kujicho. University koter kucho kata en magi nyithindo 2,000 kende. Kata in mana ng'ama lielo yie wich. Michuli mana $50 kiliedo to iliele kuom nyithindo 200. In mana gi salary moromi maber kabisa mabende inyalo liedo maka giko dhiambo to chake dok e klasi somo. Magi gik ma pod wan go e Homa Bay ka mwanyalo. King'iyo Gogo Hot Spring. Sani waneno ka Olkaria kacha jo geothermal kunye everyday. Gogo Hot Spring kata kokwa keto no bedo tourist attraction area. To wanyalo keto produce power. Maseche moko power masiko lala ni. Why? Jo geothermal drill gi everyday.
kata waloke obedo power. Koro wan gi avenues mang'eny mag keto jowa mondo obed jomo mewo, including water transport. Kia Luanda Kutieno nyaka Mbita kawi dakika mathin miwuoro gi feri mondo idonji. Matieni ka dang' waket water transport bed motegno to biro kawo wachiegni dakika 30 kende Kisumo nyaka Kili kata Kisumo nyaka Homa Bay. Magi gik ma koro rech dhi piyo, fish cages wan ge nam. Homa Bay en piny ma pod miyo ma ka wayudo governor ma Nyasaye odonjo e chunye mo implement gigi to kata weche moko mwawacho ni kiani mine ohanda swekra no wabiro daro makoro onge kendo nyalo rumo kendo rumo kabisa. Mago dute marango ni ngima dhano dhi e yo moro makare. Wadhi mana mapiyo piyo bende ka wada mana tieko. Nitie jod bura Owida, jod bura mawuok e kaunti ma Homa Bay mantiere ute bura mopogore opogore. Warango mag senate, mata senate achiel wan kanyo, wantie kanyo gi senator Moses Kajwang' ma bende no yiere thuolo mokwongo mano bang' yiero mane onuo e kaunti no ma Homa Bay. Kama chielo noduogo yiere tielo koro mar ariyo, mano koro ka nitie kanyo higano mar 2017. Mano kane oyombo ji bura mane ochung' kacha. Rabong'o Fred ne kacha, Ogola John Owuor ma bende obedo kanyo thuolo mar adek e ng'wech ma kamano. Kirango tij senator e kaunti ma Homa Bay, watieko sani mar rango ni governor county timo tich makare miluongo ni oversight. Bende no time yo makare, yiero masane ji ochomo. Homa Bay dok nuoyo gima ne gitimo yiero mokalo, mano miyo oversight makamano noko time yo makare, kata kane okotime kata kotime inyalo kete pim mane. Kaeto bende wariwe kanyo kod jood bura moko mosebedo ka loso mathoth e od bura. Wawinjo gi mano ok campaign. Od bura kama ilose chike gin ga kure. Penjo makamano anga duogo ni bende Godwins mondo mi kawatieko ikono jatelo machalo nade midware county ma Homa Bay. Nyaka sani Milly Odhiambo emosetwak mamalo ahinya e county ma Homa Bay ka irango jogo mantiere od bura. Kosetwak mano od bura morumo ni osetwak kanyo maromo 334 ka senator mosetwak mathoth kanyo mana achiel kanyo ma Kajwang' maromo 205 mane thuolo no duto ma jood bura kendo jotelo gi osebedo kacha campaign gigo doggi e od bura kuma nego gilosi oge jogo maloso. En ang'o matimore Homa Bay County? Chak mana gi kama mana chango kacha to tie giko ma wachopeno. Adwa mana wacho matin ni adwa ringo pipe wacho ni Homa Bay kaka county nigi nyalo maduong' mar kelo dongruok makete opara manyime mana kaka wadwa Godwins owacho. To adwa wacho ni gima sirkal mar county kodonjo to nyaka tim mapiyo en keto alwora mondo mi gik miluongo ni keto mwandu timre mapiyo. Ere kaka ginyalo keto alwora? Kuom ranyisi wach mananas kata wach rabuon kata wach ginene. Kuonde machalo mananas gini ko biro dwaro lo to sirkal mar county ok nyal bukore ni dwa loko ohala mar mananas kata ohala mar loso chiemb gwen. En keto alwora kaka samoro giseketo infrastructure moro kaka moro nitie ni Arojo nitie mosekete osechake wach mar loso chiemb gwen, nitie wach mar bando moseketi Suba kocha kama idwa ginene. So gima duong' ka en keto alwora en sirkal mar county nyalo chiwo lo kata nyalo ng'iyo lo kama itime gigo. But kako rabire wach mar jood bura ka chako gi kom mar senate, gima timore gin weche ariyo. Achiel en ni Kajwang' kokalo kuom wuoyo to osewuoyo motegno wach mar mob koro keto nyinge no ng'ere mopogore ne owadgi mama pambono mano onindo ne en ng'ama kisungu luongo ni an household name in national politics. En bende osenyiso nyalo mare mar twak kata golo pache weche moro Uganda jo Kenya to gi jomamoko. To nitie kama rembede weche ariyo. Achiel tekruok ma chik omiyo senators kaka onego ga weche motenore gi county. Tariyo en reme tich e yor tudruok gi jopiny e gima nade migoyo okang' ndalo ka ndalo. Koro ma e achiel kuom gik manyalo miyo Kajwang' bed gi pek mar yiero masani kiwe weche mamoko mag kaka ne siasa ogore wach mar welo ka gi kacha nikech ing'e maber ni senate e wang' sirkal mar county sirkal mamalo kendo gin magidhiro agenda mar kako nego pog mwandu. To gimitimo e siasa ka onge gima iluongo kuomi ni visibility kata onge gima iluongo kuomi ni publicity kata tudruok awach ni communication in general, ka onge tudruok e kindi gi jopiny mondo ging'e gima ringo e kindi kodgi kalore gi chung' michung' negi to ginyalo paro ni onge gimitimo nade, onge gimitimo. Koro mago nyalo kelo rem. Machielo en ni senate
ok niga gulu mar mwandu ma gitero jopiny achiel kachiel manie bwo kom. Koro ma be achiel kuom gik manyalo goyo ng'ama nie Senate. Mar ariyo maduong' moloyo en Senate nyaka bede okang' manyime mar go tung' kama rach nitie ka sirkal mar kaunti tiyo marach, mana kaka ginyalo go tung' ka sirkal mamalo kata gulu mamalo miluongo ni National Treasury dwa geng'o mwandu monego donje e kor gweng'. Mogik adwa wacho kama, e wach mar ng'ato bedo jaod bura kata ibede Senate kata ibede e bura od bura mamalo kama Milo Odhiambo gi nitie miluongo National Assembly, an adwa wacho ni jothurwa ka nitie ng'ama ok nyal wuoyo od bura nikech ok en ng'ama bith, to kendo ok en gi nyalo mar winjo tiend wach, kato kosewinjo tiend wach to nyalo keto e ler kokalo kuom wach mowuok e dhoge, to mano ng'ama ok nyal go nengo mar piny, nikech ng'ama bedo gi mbi e yo mar kawo mwandu, kata Raila Amolo Odinga bed president malok chik no bed president kata higni 30, to ng'ama biro laro mwandu biro bedo nyaka bed gi pala mabith. Pala mabith a kuom gima nie e wi ng'ato, to gima nie e wi ng'ato no kaka jaod bura mamalo ogole e dhoge. Koro kuyiero ng'ama onge gi nyalo mar twak nikech rem ma en go mamiyo kom ma entigo no duong' koro olothni e iye, to nyaka uikru ni CDF kende e gima unyalo yudo, to be e gima unyalo pakore go kor gweng' kata kodhi e liel kata kodhi e chokruoge ma kagi kacha. Ting'e maber ni twak miyo ng'ato mbi, to mbi ma twak omiyi king'ama dhoge bith maber mong'e weche, kidwongo dho offices nyaka ubed gi jaod bura man gi nyinge manyalo duongo dhoudi mag sirkandegi, nikech jagoro mar tend migawo moro inyalo dhi mikwa gimoro motere gweng'u, to jata tije mar bad sirkal kata ka en kambi mar sirkal, kaka kuom ranyisi ng'ato jagoro mar teko weche mag teko ma Kenya ka, kaka koro Minister of Energy, inyalo wuoyo kode moterni gimoro mar stima e gweng'u, to CEO mar Rural Electrification bende inyalo wuoyo go mamiyi. Koro luwore gi kaka mbi miyudo ka itiego. Te gigo duto kata ka bed ni dhogi mit machalo nade, dhogi mile machalo nade, mondo miyom jogo nyaka bed jal manyalo bedo ka twak e yo makare, kata kiloso kata kisero jogi mondo obi oket mwandu e kaunti mari nyalo bedo kod teko matimo kamano. Godwins mane penjo makamano jood bura mana ka wanasilungi ka goyo dhogi campaign to od bura kumno gilose chike gionge, kaito jogo mosebedo ka chwalo weche mag chike mopogore opogore mana kaka waneno bende mana wang' jowi mari kanyo nitiere paro mag chike ma oseter nyaka e od bura, mago jood bura maromo adek kende mawuok e kaunti ma Homabay, ma bende gin mana jogo mamine mosechwalo gi e od bura kacha, ma bende moko nyalo bedo ni okal. Mano eno kanyo kuom joma mine mosechwalo weche go e od bura, wan kanyo gi Mili Odhiambo jaod bura ma bende osechwalo weche mag tiyo kod masinde manyasani e yor nyodo, mano ma higa 2019. Wanga ma bende jaod bura ma kaunti ma Migori, mano kedo kod tuo mar kansa, mano paro mar chik mano chwalo kacha, kata bill mantiere kanyo. Ka bill machielo mano chwalo kanyo en ratiro mag jothum, mano mar copyright, mano mar higa 2000 bende ka irange kanyo 20 kod 20, mano 19 bende ni kanyo. Lilian Gogo bende nitie kanyo, paro mar siro nyithindo, mano bende nitie kanyo mar higa mar 2021. Jood bura mineno ka ni oko go campaign gitwak yore mopogore opogore, ka gichopo od bura to gionge kwane ni piny ka irango. Chutho ka chako wach Senate mokwongo. Senate anto marwa ma Homabay to okanyal kwano ni ong'amo osetiyo maber, adiera ber. An awuon Moses as a young man, kata sani nonego bed ni ene ma waluwo bang'e nochung' governor, nikech kiwango manoyiere ong'ama tin mane pod nyalo relate gi the youth kendo relate gi joma dongo malo kocha, to level motimo godo gige odhi ochal gi moponde tok ji, ma en ng'ama idhira dhira, ma ka ok ni wave mar Raila, ka ok ni wave mar mapambano mawadgi, to kumo nyalo dhi e onge. Tiende ni en ng'at moro ma kadipo nono kego ne onge, to kuma Moses dhi e onge. En Moses gi nyinge ariyo kamano. King'iyo e oversight kata marwa ma Homabay, onge kata chieng' mowache ni mae gima timore, ma be samoro nya yie kode nikech awite te mano campaign ne kobedo ang'owa Senate. Koro samoro bende ka lwedo mopidhi ok nyal bedo mayot.
but an awuon achiel kuom jok ma an go disappointed ahinya to en Moses Kajwang'. Senator machalo nade monego bed ni wayudo kata joma be yudo ka wachomo yiero maduong' mar Senator onego bed ng'ama very powerful ma kodonjo kata county to kata governor wuon pesa yes to ng'eyo ni ng'ane nitie ka nikech sirikal mamalo sirikal mamwalo yudhe gi gik katimore ka actually en monego bed ni en ogai matayo county makada koluongo bura to buche ji bire ka tetni moingo ka governor ka diluongi iwinjo to marwa ni iyudo ka gik to kade bed nono kata ni Gladys Wanga onge to gima gitimo onge nikech Moses no luwo bang' gembo luwo bang' Gladys Wanga tieni kata sani ka gidonjo odhi oversight nang'o nikech machacha ng'ama osekawo ni ma oinga atua mabor omiyo senator to owuon an for Moses to an na ere kodonjo as a young man but kakotiyo okane ka en ng'ama dhi konyowa kata kodonjo e Homa Bay adiera ber kamano kabire wach MPs MPs ayie gi mili mang'eny role mag MPs gin adek kende ma wang'eyo ni wan gi legislation wan gi oversight kendo wantiere gi gine representation koro wachak gi mokwongo MPs wagi tinde kidhi dala an aluongo gi ni guogi nyanyundru goma luongo ni guo nyanyundru en guok ma gimonyalo timo maber en mana mako gwendi ma yugni omako to onge samo nyalo bire gi mwanda ko ago oko mokel goma luonge kamane niya mubunge tinde wiyo sewil moparo ni tich motimo ne jopiny en pogo tich CDF onge kama wacha ni mbunge nyaka pog CDF nikech sani ka koro sana penjo niya ma ok wuoye bunge gidhi timang'o kichamolo wuodo ganda donjo to wacho ni education en free to magi gik manyo gindiko go check matieni ka wayiero mbunge ma ok nyal wuoye bunge kacha odhi timang'o gigoyo siasa sani ka giwacho ni gidhi go lweny malo kocha ne Raila Odinga mokwongo oyuma ne makoro kadwarie mogik ng'ama wacho ni dhi gore ne Raila Odinga malo an atamora wachne go kang' mabor nikech one we achieve example ni tinu ng'wonwa kata Ouda ne wayiero mondo dhi olonyre ne okolonyore ne warite mondo olonyre e bunge ka kichando Raila ne ok wanene omiyo ng'ama nyalo wuondowa ni an kora dhi malo ka Raila ka adhi gora idhi gori nang'o kucho en wrestling en kuoma iloso mana e chike to mana wada mana tieko mana sani ka otieko godwins gi mari kitieko yes malo kuma wadhi e bunge kacha kanyo wadware joma timo legislation ma kogiko kinyi kendo kanya yie gi mili kata gi minegi kich onego beni wacho pachi jing'eni manga ochung'e NMP makama ka giko kinyi in office minister nikech jote munyiswa ni kara Raila bedo president wabunge gi pud dhi ku appointment state house onego beni kara Raila osechamo muma to koro wabunge gi you roam freely kimanyo gik moko ne jopiny itere constituency mane tijgi ok pogo CDF koro ka wacho wach na mogik kamano maloro go mogik nyikwa Ramogi Ajwang' an gima dang' akwa wen ni kama wagike sani wagik kama ber mamolo wuodo ganda dhi bede telo akwayo ni ng'ata nigi gima nyalo timo yiero mabiro ni kata bed mana ni golo wadu dhi gombuli tiyo kiwene dayo mutila ini tiyo omiya akwayo ni gimora mora minyalo timo imbe mondo ndiki e historia mabiro 2020 to imbe ket nyigi odonje bugno ni anto ne an ga piko na tingo ng'ata tero dhi gombulu omiyo wan gi gimora mora ma ng'ato ke nyalo timo kik wawe ni yawa ni kode yawa no enin o kata kwayo ne jo ai maber jo biro bedo ko wuok kadhi gombulu kuonde mopogore gi chok maber wariemb mos wadonj kuonde gombulu wagoye gi mos waritwa ne Amolo ka chamo ero kamana ahinya owida wach mari mogik otene ko twak man go kawuono telo makare ne tiende ang'o ka otieko telo makare ka akete mise mar bedo jaod bura en jothurwa nyaka yier jood bura manyalo dongo e yor siasa kae donge makiyieri to ok winj duondi be ok winj paro moro mowuok kuomi to ok inyal dongo kuom mano mana kaka owadwa ni oluongo ni gin guo hata nyalo ni gin guogi mag nyaluo ma samoro kiomo ni isiaye mondo dhi omak gimidwaro cha to lweti odhi gi lweti kama kiduogo lweti to ochako ringo duogo omiyo kama wadhi jomoko mano paro ni
ni ka jakom Raila Amolo Odinga Nyasaye okonyo mobedo jatend piny Kenya ni to kakore jaod bura moa e piny Luo ni to koro gik moko dhi nywe kineno ka jothuro nyalo yie koda ka gineno kaka jakom Raila Amolo Odinga ji oluoro kawuono to nyiso wach achiel ng'ama oyiere od bura mamalo madhi ng'ado bajet kaka igo bajet e Kenya ka nyaka bed ng'ama bith man gi pala be mabith modhi ng'etogo. Raila Amolo Odinga Nyasaye nyalo konyo mabed jatend piny Kenya to ka un gi jaod bura kata jotelo muyiero ma ok nigi mbi to bende ok nigi pala mabith to mwandu ni pod ng'ata moa Turkana ma ka akawa to ting'o ringo dhigo nikech jo Raila Amolo Odinga ng'eny e Kenya mangima ma ok inyal tamo ng'amoa Samburu man gi pala mabith mondo ng'ad oter Samburu. Omiyo kuyiero ng'ato to yieru ng'ama ung'e ni ngima gi e pache maber to be mar ariyo jothuro nyaka ng'e ni ka manifesto mar Raila Amolo Odinga ochopo kare ni somo dhi bedo nono to nyiso ni kata mana kwan mar pesa mar CDF be nyalo biro dok piny to kopo ni dongruok oketi okang' moro ma weche machalo kaka mag stima gi koro dok e kor gwenge kaka jakom Raila Amolo Odinga wache ma koro gik moko bede e county level to jaod bura ka ok nyalo biro ng'ama nyalo twak mabith malong'o to biro konyo unang'o nyaka ubed ng'ama go turubin nyaka ubed ng'ama go milome ka wach moro dhi marach kata tiyo gi tekruok mar elowu ka komando eru kamano wuog oko ugo ombulu kik ng'ata dong nikech ombulu nigi duoko e ngima u achiel kachiel. Erokamano, ombulu ka ombulu nyaka go kendo nyaka kwan e yo makare mondo iyud duond. Erokamano ahinya Samuel Owida kuom thuolo matwa kodwa kaachiel koda George Godwin. So kinyi ma kawuono nyaka Ramogi Jwang' mane thuolo mane wayudo mar nono yiero higa 2022 ahinya e kaunti ma Homa Bay. Kasewinjo twak ma kama, emiyo wacho ni twak en twak mong'ith magero oganda. Ka iseng'eyo kamano ibedo kod lokruok e chunyi kendo en lokruok ma igeno bende ni jotelo madhi donjo telo dhi bedo kod lokruok makare e kind telo magichwalo kumoro amora. Ote wuoro mathoth wadhi yudo thuolo mar somogi bang' ka waseyudo yweyo ma kama wagoyo erokamano kuom bedo kodwa achiel kachiel e YouTube maro mar Ramogi TV, Facebook kacha pacho seoro kacha. Jok mogone gi debe bende waneno gima ne Facebook kacha. Kik idhi mabor ikete mana ka nikech koro nyaka sani chenro mar piny orumo wadonje mbaka oromo. Nyawado Joyce Oduor dago mbaka ka. Tenduru Kenyatta higni 10 mokalo. Sani osechopo kama chal nade ka odhi e rutaya ang'o mibiro parego ikete mana ka. Nyinga Cleophas Oluoch ma en Ramogi TV kendo kik ilok chenro ni. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Judith Omondi, kani Nairobi. Ma Ramogi TV. Kura yangu ndio jibu langu. Wewe pia utajipanga? Mtasaidikaje na serikali hii mpya? Hujui, imagine tapewa tax break holiday kwa health. This time, si ndo kusema. Sure. Kweli baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo itabidi kulala ni mapema. Teke. Inawezekana. Kabisa. Sawa. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Oh, ni
ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen.